Mudavadi osebedo kinde duto tok yiero ma higa 2017 kapingo mokuom chenro mag piny owacho mar Jubilee kendo osiep kinde kod Ruto yande wethweth nyaka dwe mar 2 higani. Na wengine wanatoka huko wanasema economy ya bottoms up. Hii Kiingereza kingi you're confusing us. Mwingine anasema bottoms up, mwingine anasema trickle down. My friend, wachana na hii maneno. Ni ufisadi na watu kupora mali, tuzibe hayo mashimo, tuachane na mambo ya bottoms up, tuachane na mambo ya trickle down. Tok mano gisobedo ka giwuotho kanyakla e dwaro margi matelo ne piny Kenya. Si walichoma mali ya wananchi kule Nyamakima? Si wamefunga sasa kampuni ya ule mama wa Keroche? Ati kwa sababu wamekataa kwenda kuzimia? Ati wameweka ilani ya kwamba watafunga biashara ya watu wengine kwa sababu mnafanya biashara ati na nguo ya maiti? Hawa watu wanaelewa shida ya Kenya kweli mkipima? Kwa hivyo saa hii ukienda Ikulu, Uhuru anaambia watu toa suit kwa hiyo cupboard, weka kwa sanduku. Toa viatu, weka kwa sanduku. Kwa sababu anaelekea wapi? Anaelekea wapi? Kwa hivyo wewe assistant chief, wewe chief, wewe commissioner, wewe police, mtu asikutishe atufanyie kuzimia campaign. Kwa sababu siku zao ni mwezi 1.5 peke yake. Gikone koro Mudavadi oduogo kendo e sirikal wang'ni kaka jotend migepe. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, having been appointed Prime Cabinet Secretary of Kenya, do solemnly affirm that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya and that I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Eric Owenga, Ramogi TV. Nakora Mogajwang, maneno ndo mar Musalia Mudavadi. Duon bura mar ANC odishi manyoro koro ne oyiero gavana Malamu Isa Timami kaka jatend duon bura no e yor kojolo. Mano kaluwore kod gwelo mar Musalia Mudavadi mano dhi lemono mar joten migepe sirkal mar Kenya Kwanza e oboke mane ochuoyo kogno kod jagoro mar duon bura no Simon Gikuru. ANC opuoyo jotendgi masani oyudo lemo mag telo. Duon bura no biro chiwo ler e kinde manyime wi kaka gibiro dhi nyime ka gitayo chenro maggi. Nakora Mogajwang kama chelo benwale ni jogo manie limbe kadhowadh nam chumbi. Wacho kanyo ni koro jiwo jotend migao mar limbe Penina Malonza mondo miyo ochuogi chenro manyien mabiro bero sekta no to chutho kadhowadh nam chumbi. Gijiwe mondo miyo oket maino e lombo welo mawuok e pinje manie Afrika magikoni ema osebedo kasiro sekta no to chutho bang' pinje maoko gar gichien e kinde tuono mar corona. George Aoko nigi ler mathoth koke kaunti ma Mombasa. Sekta mar limbe kadhodh nam chumbi onyiso geno mar yweyo moya manyien bang' jatend migao mar limbe Mikai Penina Malonza chamo muma kendo chako tich ayanga. Kane giloso Mombasa, tend riwruok jogo manie sekta mar limbe kadhodh nam chumbi kotelnegi kod jakomgi Victor Shitaka okonegi kore mar tiyo kode kanyakla kendo siemone kuonde mang'ikruok nitiere. She's coming, she's a new person in tourism, so we are expecting her to come up with new ideas, but more so listen and work with the tourism, different tourism associations that have been formed. We want to say as KCTA that we will give Honorable Malonza all the support we can because we are going to work with her. Etwak margi mar bago nyasi magalamoro mabiro kelo kanyakla jogo manie sekta mar limbe kadhodh nam chumbi kod mago mawuok e piny Uganda. Jambetre mar piny Uganda ne okonegi kore mar tego chenro mag limbe e kind pinje ariyogi. So how can we first of all encourage and grow the tourism arrivals within the region? But for us as Uganda and Kenya coast, we have first focused between our two countries. Instead of people going to Dubai or people going to Singapore or people going to Thailand, how do we encourage people to travel within the East African countries? By ensuring
that we are making it cost effective, we are making it easy, we are making it hassle free. If America puts a travel ban, for example, a lot of the other foreign countries also follow because of the ban. And that is why we want to go regional to begin with. And I'm going to request our CS to start thinking regionally. Gikoni en ayanga ni gwenge mani kadhodh nam chumbi ni kod thuolo maber mar bero uchumi mapacho ka nikech weche mag limbe omiyo gidwani piny owacho ket maino e bero sekta no. If you look at the Kenya coast has everything under one roof. Whether you're looking at beach, whether you're looking at marine, whether you're looking at family holidays, whether you're looking at nightlife, whether you're looking at whether you're looking at experiencing a safari, you could literally have breakfast on the beach and your lunch is in the bush. Tourism is about accessibility. We want the government to make Mombasa as accessible as possible. Bang Penina Malonza chamomuma kaka jatend migao mar limbe, jogo manie sekta no korodwani okao kang mowinjore mar bero sekta ni to chutho ikelo kanyakla pinje mag libamba. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakora mwejongo Mombasa koro duogo bo Nairobi ka jod bura ma Kenya Kwanza odiochieng' manyoro nobedo gi romo gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare maduong' mabor e Nairobi kae. Mano ka jotelogo bende ne obedo gi lalruok motenore kod chenro mag riwruok kendo mag rango chenro mopogore opogore mag chwalo bura e od bura mamalo kokalo kuom jotend migepe manyocha koro chamo moma odiochieng' manyoro. Romo no mar adek bende mane nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto chamuma kaka jatend piny Kenya mar abich noyuore kod jood bura kende kata mago bende jofwambo ne oyudo thuolo mar chopo e romo makamano. E romo no wachore ni kweth no ne oketo ayanga nyinge jood bura madhi bedo e komiti mopogore opogore e od bura ka bende ne giketo lai makare mar neno ni paro duto mogol gi kweth okalo e od bura no mondo ochop kare agenda magi kaka Kenya Kwanza. Wadhi kaunti ma Meru nyakora Mugejwang. Japiny moro mawuok e kaunti ma Meru odonjone gavana Kawira Mwangaza e od bura mane od bura ma kaunti no ka odwaro mondo mi othich gavana oko e apis. Jagono wacho ni Kawira osetiyo marach kod apis e thuolo machuok ma osebedo. Karan mar od bura ma Meru Jacob Kirari owacho ni gibiro timo nonro gi aput mar chenro maluwore kod chike manono bura mane ochwal gi jagono manyinge Salasio Turanira. Mano bende mawacho kanyo ni Mwangaza obedo kata ka nigi tungni e kinde kod MCS ma county kendo ng'ado tudruok mare gi jood bura go. Juma mokalo MCS nyocha otamo gavana loso od bura e nyasi Maria Wayanga chenro mag od bura. Nyakora Mugejwang, do koro chiwo thuolo ne duol makedo kod mibadhi pachoka EACC mondo ong'wan mwandu apisa moro manyinge Nicholas Owino mar migao mar lowo. Owino en apisa ma migao mar lowo kendo inono mwanduge manenore ni bende romo siling bilion 1.2 ma EACC chichni noloso e yor mibadhi. E mwandugo EACC yango ni Owino ni kod mwandu mag lope manengo gi koriw duto rongo siling milion 694. Nyamburko maduto nengo gi oeo milion 10.5 kod omenda ma osebedo kalak e agulu mage mag bengi mano mar M-Pesa makoriw duto romo siling milion 497. EACC yande opedho kwayo ne do mar nono Owino. Wacho ni minode bende Violet Terry Mudhoni, owadgi manyinge Richard Omondi kachiel kod kombe moko ma itude godo kembe moko ma itude godo ni gin Trenic Valuers Limited kanyakla kod Ternic Enterprises Limited. Do chano winjo bura no kendo tarik 11 dwe manyien.
Apisa bich mamoko mago bila mago kwach kich mayande ni kweth mautis ni SSU ochwale do bang kanyo ne omak gi keturi kod tho mar wainde moko ariyo kod dereba mayande otingo gi. Apisa go pod dhi bedo e odang'ech ka nonro dhi nyime mano bang do yie kod kwayo mar jomin buche. Wycliffe oko koro miyo ler mar wachni. Apisas go magin Joseph Mwenda, David Chepcheng, Stephen Luseno, Paul Njogu kod Simon Gikonyo ochwale nyim jang'ad buche Diana Mochache do makahawa. Ma timore tok duol marango kaka obila tayo chenro maggi dayo dhogi ka itudo gi gilal mar jopiny India ariyogo kod jariembo margi Nicodemus Mwange mane olal e yo magalagala. Jomin buche okwayo doho mondo omigi thuolo mar dhi nyime gi timo nonro ne achijego kuom ndalo maromo 30. All the cases will be consolidated and the matter will be argued on Monday, which means we shall be arguing matters for 9 people. The first 4 and these 5. I hope, and we told the court, they will have arrested all the others that they want to arrest, so that by Monday we have a complete set of people who will be arguing for. Nonro matinende yango ni Joseph Mwenda kod Paul Njogu ne nitie bungu mar Abadea kama wachore ni ringrego nowitie. Wachore ni David Chepcheng kod Stephen Luseno ne oluwo ndach waindego kowuok e kar dak margi kendo magichwe gichopo e kar budho moro ma Westlands kama ne olalie kodgi. Chepcheng to yangore ni ne nitie bwa apisas mag obila moko 3 mane osendhi motelo, ka Njogu be iwacho ni ne nitie nyamburko mane oting'o jopiny Indiago nyaka e bunge mag Abadea. Simon Gikonyo to wachore ni ne ochopo e kar dak mar waindego e kar sa 12 mag odhiambo motelo ne lal margi. Chepcheng, Luseno kod Njogu ne nitie bad obila mar Flying Squad mane osewuoko. Doho tamore chiwo rambu ne apisas go ka wacho ni ginyalo krocho chenro mar nonro madhi nyime matudogi gi ketho mar lal jopiny Indiago. Ji 5 go ibiro lornegi e tesend obila ma industrial area. Wycliffe oko, Ramogi TV. Erokamana nya Wycliffe oko. Od bura ma Migori opodho ji 6 manyocha gavana ma Migori Ochila Yako gwelo kaka jotend migepe. Jod bura go okawo ndamo makamano bang' ka nyocha odadhogi juma mokalo. Jo Juma nigi lerno. Bang' tayo chenrono ma pidho ji 6 ma ogwel kod gavana ma Migori Ochila Yako kaka jotend migepe, kamitini ma ochuogi kod broni ma Migori ne ochwalo lipot margi e od burani. The nominee stated that he will prepare proposed legislation to county assembly and implement the existing legislation that relate to his area of jurisdiction. Lipot ne mano ochwal lo kamitini kod wodrep no Manoth Kanyamkago Jojo Mamba ne opodhi kod od broni ma Migori bang' twak kuom kinde mar seche 2. That this House adopts the report of the committee on appointment on the vetting of the nominees. Jogo ma opodhi kaka jotend migepe gin ma oting'o Morris Otunga e migaono mar omenda, Laktar Mogesi Samburu e migaono mar somo, kit chwech, ojende kaachiel kod tuke, Lucas Musenda e migaono mar pur, pith jamni kaachiel kod reye, Julius Awuor e migaono mar thieth, Rahab Robi e migaono mar alwora kaachiel kod midhiergo mag apoya, ka mogik en Kalebo Pondi e migaono mar jotich kod tend loch gwenge. Jotend migepe gi koro rito chamo muma mondo koro gichak tich ayanga. Ne gin ji 6 manomiwagi to wakalo gi te, ok aneno gimoro e bunge kama notergi mondo go mbakano ogore maber mokalgi. Koro sani modong' en mana ni koro jatelo biro neno kaka otimo kodgi, en swearing in and then gichako tich. Balance pod wadong' gi post kuonde moko kanyo 4-5 kama ma aparo ni odi address when tamomiwa those numbers. MCS ne owacho ni giikore mar tiyo kamoro achiel kod jotend migepegi. Wakadho joma nyocha okelwa mondo wapuodhi, to wakwayo oganda ni ng'eni koro mae sirikal mano dongo, wariwre uru e konyo sirikal mondo mi gik moko timre piyo mondo mi wachak tich. Some people might feel left out actually, but the government is larger than the 10 CC members. So once the chief officers are in place and other positions are filled, probably every other interest will be catered for. Nyaka sani gavana pok ogwelo jogo iko madoher mondo koro ti e migepe 4 ma odong' ma oting'o mano mar wuoth kaachiel kod apaya, lowo, pi kaachiel kod teko kod mano ero mar ohala, limbe kod wego mag saga. George Juma, Ramogi TV.
Migori. Ramogi Juang don koro report mar Joju makowuok Migori ema koro otieko weche manyien okinyi ma kawuono. An nyinga Cleophas Oluoch, jogo duto motudre kodwa achiel kachiel e Facebook mar RAMOGI TV. Wagonu erokamano nyaka sani. Kinde machielo bende ka wantiere ka nonro mag gazet biro kod nyawadwa Joyce Oduor. Koro kik idhi mabor, oriti masani. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @RAMOGI TV #RAMOGI Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa Inube idalawa kanyasoro dalawa mitmaratari wacho ni mitasali pekmeli watio matek jokanyana Lungani DJ Local Instrumental one ma one tie. Lungani Ninja the Entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gimotimre osetimore. Tokoro gimora mora bro tim kaka adwaro. We waritwane. Ni jogi bro dak kodwa e dalawa kae nyaka karang'o. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kwedo pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Oyawre kendo nyako Ramogi Juang kendo machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Okinyi makawuono antiere kod jafwambo matuklu. Mano jafwambo mathoro kelo ni weche manyiena e radio Ramogi kacha. Collins Okaka wadaka ogodo thuolo makende mar lidho ni moko kuoma weche mabendo mipeke gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard machiegni hinyo kaka ichiw na dokinyi makawuono. Sio maberi ngawe. Donge nyaka ngawe jomoko sebedo ka winji mane radio to gise budho mo ginenie TV ka. Ose gwaro matin nyaka anyalo paro mano ka mogik nen motelo ne yiero maduong'. Okine ka koro sirikal ose lokore kokilimo akendo. Sirikal koro ng'eny nyaka koro odhe nyime. Kata kamano wantiere kod gazet mar The Standard kod Daily Nation okinyi makawuono kaneno thuond weche mabende gimiyo peke gazet ariyo gi gin mana kotudore kod weche mabende notimore odiochieng' manyoro. Jotend migepe mabende nochamo muma odiochieng' manyoro ka gichako tiyo ne jo Kenya yanga kachiel kod gigo mabende Ruto wacho ni jotend migepe go odwa ni koro gitine jopinya e yo makare. Kata kamano ka wachaka yanga kod gazet ni mar The Standard okinyi makawuono kaka. Go boke mara The Standard okinyi makawuono wach momi pek kanyo ite mokwongo en kata kodoko ni wach no to ntiere ite mara ng'wen to ka ite mokwongo kanyo en chenro maruto ni godo ma koro obok ni lieko ni nyaka koro ikri mar solweto fuko kata kodoko ni ionge gimoro to Ruto ni kod chenro maboro chuno ni nyaka koro osuru omany gi yore duto ma ka in jalno madwaro timo chenro mag kungo to koro ibeda ki kore ni
ibiro ng'adi omenda mopogore opogore kokalo e aguche mago mag NSSF, kokalo NHIF, mondo koro ikra ni in koro osuru nyaka koro ichul, to ibo chule kokalo e yor kungo. Mano wach momi peke ite obokeno mar the standard ite mar 4 kanyo wachne Ruto NSSF plan means more pain for employees. Mana kaka isewacho, ma en achiel kuom yorego mabende jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka wacho ni sa koro chopo mondo mi jo Kenya kalure kod omenda mikungo kata agucho omenda mar NSSF ahinya to mano maponono thothni wacho ga ni en mano mar wanyalo wacho ni jomoko nyalo tiyo godo ka gisedhi retire, onego bed omenda mathoth. Kinde ka kinde wacho ni omenda ma ji kungo dwe ka dwe 200 en omenda matin ahinya, kendo onego bed ni imede akabet, onego bed no chop kata mana kaka osewacho ni ibiro mede kanyo kod ata malo 6 mar omenda ma bende ji yudo. Kata kamano mana kaka ondike gazet ni ponono nyalo bedo ni omedo pek ne jo Kenya, kalure ni ponono jo Kenya mathoth onge kod omenda no ma inyalo ng'adgi dwe ka dwe, kalure kod pek mar ngima gi sani wang'eyo ni nitiere kech, nitiere oro, ngima bende tek, gimoro amora idhe pacho kae. Kata kamano oboke ni yango kaende ni nyaka ne wach makamano chop negi ne pok giyudo ler mathoth kuom apisa maduong' mar NSSF mano Anthony Omerikwa kod jawach elo kar jot mar jatend piny Kenya Hussein Mohamed. Koro biro itane to wach makama en adiera kose en nang'o moko tendore kod kungo makoro jatend piny Kenya William Ruto koni jo Kenya nyaka koro bed kod chenro mag kungo kokalo e aguluno mar NSSF ka ibro mede kod atamalo 6. Koro kata imbe chimoro kidhi e rutaya kidhi yweyo kata kwa dhok dala kocha to ngeni nitiere pesa moro mariti kumoro network mari nitie maber iwache yo makare ahinya ni network kapod wantiere mane ito boke mar 4 kanyo nitiere jogo mabende ne owali kata ni biro telo ne committees mopogore opogore e od bura mamalo kacha kabende nitiere committee no mabende ochung'ne weche go mag lwenye mano Defense, Intelligence and Foreign Relations. Jakom mare kanyo biro bedo Nelson Koech, mano jaod bura ma Belgut. Committee mar weche go mag somo ka chiel kod timo nonro wantiere kanyo kod Julius Meli, jaod bura ma Tinderet. Wantiere kanyo jago mochung'ne committee mar weche go mag omenda kata budget Ndindi Nyoro, jaod bura ma Kiaro. Pangi kanyo kargi 25 mago committees mabende nitiere od bura mamalo kacha. Kamati gi ng'eni nitiere kaka gimako pek mag chenro mag pok mag omenda madhine bad migepe mopogore opogore mag piny owacho. To king'iyo nying jok modier kaendi madhi mako kombe kaka jokom mag kamati gi gin mana jogo ma otenore kod jatend piny Kenya William Ruto ma en ranyisi ni koro odwoko lwete ne jogo manochung' kode kata jod bura ma otenore kode kwethno mar Kenya Kwanza. Gima kama wach makama bed nyoro ne okelo twak ka ja od bura ma Ugunja Opio Wandai mabende jakom mar kweth manoke od bura mamalo nyoko ni nyaka koro gibing'e gi ranga ne matut ang'o momiyo ji laroga kombe mag kamati gi mondo ibed jakom mar jatend kamati mopogore opogore nikech kata jogi giwegi jo Kenya Kwanza negi pod gilarore kani adwaro ma jatendgi Kimani Chungwa nonyisogi ni gigweuru laro ka thuolo nitie ibiro mana yudo gigi ng'eny. Koro ing'en kaende be nitie kaka tenda kowuok yawuoyi rakore gi ka gikikore e od bura malo kono. Koro waritane ka gibiro tayo kamati gi e yo mowinjore. Kata kamano mana kaka iwacho ni gin ponono wanyalo wacho ni kibedo jakom mar kamiti ponono nitiere nyalo bedo ni nitiere omenda moro mobiro godo kalure ni en lemono mabende joma thoth gombo mar mondo mi oyud. Ka pod wantiere ito boke mar 4 kanyo piny kanyo wantiere kod gino mabende wanyalo wacho ni en masira mabende yando timore e gwenge go mag Kiambu kata county ma Kiambu. Ka bende nitiere miyo moro ma jasiasa Gladys Chania mayande wanyalo wacho ni wuona par mare o wito ngimane kata kalure ni nonege ka bende ne en ja ohala George Mwangi odiochieng' manyoro ne otere e kar yweyo mare mogik
e nyasi mabende ni wacho kanyo ni ne en nyasi makende kata ma private kaluwore ni jofuambo tam ni kik donj kanyo. Kabende nyasi makamano notimore dalagi kabendi wacho kanyo ni jaode ma en jasiasa no mano Gladys Chania ne oonge ik makamana kata nyasi mar ika mar wuon apare pani ncho make kata kamano no we thuolo kapodi timo nonro kalure kod nonro makamae tok kano sekwanya ringre mar George Mwangi ni kalure kod bero mabende report mar bero mabende no gol kanyo kod jabero mar piny owacho yangore ni no goe kod gima dik ewi mane manokelo tho mare. Kata kamano wantiere kod geno ni ibiro many ratire yo makare kendo fwenya jogo manokao ngima George Mwangi manyaka sani nosetere kar yo mare mogika kendo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamoko. Adwa ni wadog chieno kaka wang'ene wach moro mantiere ito boke mar adek ka wadhi mbele. Ito boke mar adek mar gazeti mar The Standard nitiere sigana moro kae mabende anyalo wacho ni omako chunya kata akiana wache nango. Nitiere mama moro kae ma nyaka sani en chiliel. To en chiliel to wacho ni ka kinde mabende en chiliel ni nitiere omenda maderom milion 100 ka achiel kod udi kata estate mabende chuore mane en japinyno mar Jerman owene. Kata kamano mwandugo duto nyaka sani koro odong e lweta nis mare ginyalo bedo nyathi owadgi kata nyathi nyamin gi moro. Kalure ni kinde mane gintiere Kenya koda chuore Litman mama niluongo ni Susan Nyambura sani uja higni 75 kalure ne gibede Kenya kod wuon par kata jaode kuom thuolo mar higni 9 Nyasaye nokogwedho gi nyathi gino mano miyo nokao nis mare mar mondo miyo dag kode to kosedak kode kuom thuolo moko to e kinde mane gidongo neno ka osiepe kind chuore gi nis ne medore to opara neno osiep manyalo bedo e kind wuon gi nyare kana ne ntiere moko mane otudore iye kanyo mabange ka nyathino osebedo maduong' mochopo nyaka e skunno mar secondary kano neno ka wanyalo wacho no osiepno nomako mach ma gichwe gi donje Kenya kod chuora en wach malita ahinya. Ma kore miwacho ni olok loch. Oloko sirikal. Olok sirikal ka indi nikech en okao mana nyathi gini mondo obed koka obede e lwete ka orange nikech gin ne Nyasaye nokogwedho kod nyathi. Kare toke ka indi toka pasia ka indi to nyathini gi jaduong' Litman nenga gi chenro mane dhi nyime. Koro gikone mwandu duto te inyalo paro mwandu maromo milion 100 kod estate mano kuonde ma ji odake koket kore lwet nyakoni. Ing'eni miyo nyaka winj malit. Ma wanyalo wacho ni en network te mano wene odoge e lwet ng'at machielo kata kama machielo ka. To bing'ena paro ni gimomiyo magitimore en kalure kod Susan Nyambura. E kinde mabende kata ne okendore kod Litman owacho ni onge oboke mora mora manyalo nyiso ni ne giriwore keny kata kamano no wacho ni ne giriwo keny kalure kod kido kaachiel kod timbe mag oganda dhot ma Kikuyu mano higa mar 1960 mane giwacho ni ne gidonje keny kata kamano onge oboke mora mora manyiso ni ne giriwore keny. Gino mopogore kod nis ne mabende nodak ni kata nyathi wayane mabende nodak goni kata nyathi nyamin gi kalure kod kaka osiep gino nosedhi kuom thuolo malach. Litman kaachiel kod nyathi manyako no ma iluongo ni Lucy Wanjiku ginto ne gidonje keny ma nyaka sani gintiere kod oboke manyiso ni ne gidonje keny kanyo kalure ni ne gidonje keny kanyo tarik 3 dwe mar 6 e higa mar 1995 e kinde mane Litman ne jahigni 69 to Wanjiku ne jahigni 28 kende. Hikgi bende neno kopogore ahinya kendo Nyasaye nogwedho gi kod nyithindo 2. Ing'eni sigana ni olit koro ma kende nigi puonj ni mtiere ga ngero mawacho ga ni chiro mi chiedho ema atiminade ema jari. Koro nyako ni kineno sigana ni nyako ni no kao kizungu wacho no she took advantage ni miyo ni chal ka gima okapar ka miyo ni no nengi lonye which mag kata no kotiegore maber. Koro kae modhiyo neno ni waya wani
okung'eyo mathoth kotunore kod kaka inyalo kaw mwandu kowuok kuom lwet ng'at machielo kitero lwet ng'at machielo. Koro mano apani mano kanyo mano tek godo advantage no aito odonjo e keny kod jaduong'ni. Kama kaka locho loki kanyo. Kata kamano mano bende gi sani nyalo jiwo wa jogo mabende jomatino mabende kata sani kapo no ni dadonje keny gi ng'at ne ni ubedo kod oboke manyiso ni uriworu e keny e yo makare mapo nono kata gimoro timore mbele kacha kata ka ji laro mwandu to itiere kod oboke minyalo chwale wach ni anto ng'ani ne wariwore gode keny e yo makare kendo mae certificate mar keny. Pedro no pedha e mbele wakanyo to wach ni tomato en. Ka wadhi mbele kaka ito oboke mar 6 gi mar 7 mano mar gazeti mar The Standard okinyi makawuono ito oboke mar 6 gi 7 kae nyaka sani wang'eyo ni jotend migepe 24 nochamo muma odiochieng' manyoro gino makoro yango ni koro nego bed ni gichako tiyo ne jo Kenya e migepe gi mopogore opogore kendo ket picha gi kanyo gi duto kar rom gi 24 mano chamo muma odiochieng' manyoro ka bende jatend piny Kenya ma bende ne otayo nyasi makama nyaka sani koro nyiso gi ni koro gino makoro gidong godo en tiyo ne jopiny. Jatend piny Ruto noko ni sani onge nindo. Biro chuno ni kidonje apis gokinyi saa 2 kaka pile to kata gotieno saa 6 koyudo apis mari ng'eni itiyo ne jopiny okiti ne ini wuon. Aito be gimano kono gi kaende ni sasa makoro isechamo muma kamaendi gik moko mar tiyo kod wede osiepe ni awuok e gweng' mane mago koro sani onge ng'e ni tiyo ne oganda jo Kenya duto maonge akwede mora mora. To jo sana gimano samoro ngene jo Kenya chane pod ne nigi geno ni jomoko ya pisas kata jotend migepe moko mane ogwel e buch jotend migepe ni moko ne nyalo wito oko kata bende twak ne obedo mapek e od bura mamalo. Kata kamano kane ji ochopo e od bura to gidhi kada weche lokore kaka magidonjo nyali odia. Koro jo Kenya koro keto wang'e ni to jogi mane jomoko kuom jod bura kata jo Kenya giwegi ni godo kod to e chunygi ni ok ginyal timo tijgi kaluwore kod ka buche man gin godo e nyim doho kit sombgi gibiro timo nade sani makoro migi thuolo mar telo ne migepe makamano. Kata kamano nyaka sani koro jo Kenya nyaka beda kod geno kalore ni singo to nochwal singo mathoth ahinya. Jotend migepe gin achiel kuom jogo mabende biro neno ni ochop kare singo mane sirikal mar Kenya Kwanza nitiere godo e pacho kae ahinya to gisani makoro gisechamo muma ka kendo koro warito mar neno kit telo mabende gibiro bedo godo. Parni jatend piny Kenya William Ruto bende nok dwa wachno mani ka in jatend migao to iriwori kod sirikal. To parni thoth jogi mabende oyier kaka jotend migepe kata jogo mabende sani koro sedonja pisi kaka jotend migepe mathoth. Moko kuom gin waneno ka gin jogo mayande oseyier kaka jod bura, jogo mayande oseyier kaka senators kendo doyo ne gigwetao. Chieng' mane od bura osepodho gi gigwetao jogo mane gin jod bura kaka Alice Wahome jod bura mama Kandara ne weyo bedo jod bura ma Kandara kendo koro wacho ni koro dhi tiyo ne jopiny e tielo machielo kaka jatend migao. Kata kamano we koro wane ka bende gibiro jwang'o siasa dira gi ne jopiny kosepodi siasa biro ilo gi matin gi sotien gi kocha. Kata kamano ka kosepod nitie wach moro momako wang'i kanyo to onge wach ma yawuoyi koro tiya wan koro warito koro kigi chornwa nyime geno ma wan godo kuomgi nikech kata nyocha wach mogo konwa ni warito bang' higa achiel mondo wang'e ni kaka nengo mogo nyalo dok piny. Adwa ni wadhi mana mapiyo kaka ito oboke mar 12 kanyo aka wang'iyo ito oboke mar 12 mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono mar mondo mi walidhe gazet mar Daily Nation bende matin ito oboke mar 12 kae nyaka sani koro ijiwo jogo mabende odak kuondego wanyalo wacho ni gin jopith mag chiaye mathoth kata jogo mabende gin pastoralist. Sani koro ing'iso gi ni ponono ginyalo loko paro kowuok e pidho jamni gichake nyaka pur bende. Ting'eni gi osewach ga wacha an ok ang'eyo gima timore jogi nitiere gi jod bura jogi nitiere gi governor senators women rep jotelo duto magiyiero to ma en wach miwacho ga higa ka higa ok bi buoga ka kendo higa manyien wabo donje ngaji ginene mag ngaji kod horo e gwenge makamagi nimar ka gidwaro konyo jogi gichak gitimo ok gik moko miwacha wacha
iga donjo, iga rumo, en mana wach maonge tim. Nikech jogi adier, iyudo ka ng'ato achiel ni kata gi ngamia maromo kata 300, mano ng'ato achiel. To sani in ngamia 300 idogi kwayo gi kanye. To parni ok kata mano kende, nyaka sani koro iwacho ni gisewito jamni mathoth ahinya kaluwore kod kech kaachiel kod oro mantiere gwenge magidake. Parni mano en lal maduong' ahinya kuomgi. Kapo nono ngamia makamagi ginyalo kata uso mar mondo mi pesa makamago ginyiewo godo kothe, ka ginyalo kata chako pur to gikeyo pi e puothe, gino mabende ong'ere kod dho ngere ni irrigation. Ka ginyalo timo mano to ponono nyalo konyogi e kinde mabiro mbele, kata obedo ni oro nitiere to ok ni jamni ema siko katho. Nikech kata kineno tipo mabende okete gazet mar The Standard ka, en mano ochalo akiani onyalo bedo ni en dhiang' kose en rombo kose en diel. Nyalo bedo diel. Mabende otho kanye, en wach malit ahinya ka magi jamni tho kaluwore kod kech. Apani jotelo makoni mane ukoro kawo okang' mar neno ka ginyalo loko ngima jogi. Nyalo paro kata nyocha kane ipuodho jotend migepe manoyier, jatend migawo mar jolweny Aden Duale kano penje nengo mwandu ma en godo, nowacho ni gi ngamia maromo 200 to gin kanye Kitui, ok gin Garissa, gin Kitui magikwaye. Iparo nade ka en magi ugolo kocha okelo koni, joma kocha to koro gin chimo giyudo kanye. Gima tek. Okaka doni wawe watie gazet ni mar The Standard. Mita nitiere wach mamako wang'ie gazet ni mar The Standard kapok walore walid mapiyo piyo gazet mar Daily Nation. Wach mamako wanga ka en mar apisa mar obila mano ochiel kod bunde gi nyawadgi. Mane ito boke mar 12 kanyo. 12. Ezekiel Matete chieng' mochiele kod bunde ni mano owinjore ne owuok tich odhi dala korgi Kakamega, mano dhi neno nyathine manonyuol. To ko ka akumawi marach nyawadgi nochiele gi bunde kamano, ka jaode to ne rite dala. Koro jaode no mana ka welo chopo dala to kiani to welo gi anno ka naonge gi no ka gen nadhi bedo kod welo diche makawuono. Tang' motimore. Karo kelne mana wach malit. En wach malit ahinya, kata kamano wantiere kod geno ni kata apisa mabende no chiele gi mangine Ezekiel Matete ibiro kaune okang' maget. Ka waketo tenge gazet mar The Standard walidane mapiyo piyo gazet mar Daily Nation okinyi makawuono thuon wach mabende omikanye gazet mar Daily Nation okaka. Ka wang'iyo nitiere weche mathoth, wantiere kanyo koda weche mabende otudore koda telo mano mar od bura mano mabende no yangore lelo dichieng' manyoro. Wantiere kod wachno mar loro magawa mar Hilton kaachiel kod weche mag somo. Opani maga tenda kamati mag od bura to waseliedhe oboke mar The Standard kocha gin mana makamaka ma jotenda migepe jotenda kamati gi mopogore koro nyo gikone to wal kod jatend piny Kenya ma biro bedo katayo chenro mag kamati makamago. Wach mwarangi ka en mar wanyalo ng'iyo wachni mar somo. Wachni mar somo bende omiwe peka eito boke mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation. Parni wachni mar somo jatend piny Kenya William Ruto nyocha wacho ni ochuga put mabende biro bedo kanono kata somo paro ewi lai manyien mar somo mar CBC. Nyaka sani jogo mabende netiere e kamiti makamano giseloso grube matindo tindo eigi mabiro bedo ka wuotho e counties duto 47 ka gisumo paro kowuok kuom jopiny. Ponono in kaka japiny nitiere kod wach mabende nyalo bedo godo kata lokruoge minyalo gombo no ket e chenro mar somo mar CBC gibiro chopo e counties kama ji nitiere. Gi sadiero kanyo tarik kod odiechieng' ma gibiro timo limbe makamago. Makwalidha mapiyo piyo Homa Bay gibiro bede tarik 3 dwe mar 11 mano no bed tich ang'wen skul ma Homa Bay Boys kanyama gibiro bede. Koro ka in ja Homa Bay kidwaro ne otim lokruoge moko e chenro lai mar somo mar CBC chopo Homa Bay Boys tarik 3 dwe mar 11 igol pachi kikiwacha ni CBC ni rach, CBC ni ber to kichiwo pachi mora mora. E county ma Migori gibiro bedo kanyo chieng' tich 2 tarik 1 dwe mar 11 ka bende gibiro bedo kanyo Migori Teachers College. Migori ponono in jalony kata nitiere kod paro mora mora minyalo sumo ne kamiti manochuo gi weche go mag somo. Tarik 1 dwe mar 11 gibiro bedo kanyo Migori Teachers College mabende yudore e county ma Migori.
oketgi kanyo e yo makare. Nitiere counties duto, giwacho ni gibiro tema ahinya bedo e counties duto 47 mayudore pacho kae mar mondo mi kik giwe oko japiny moro amora kata jago moro amora mantiere kod paro e wach mar CBC. Ahinya to jonyuol jonyuol wuog oko nikech jonyuol be ma oseyudo pek ahinya. Tarik 11 dwe mar 11 gini bed Kisumu Girls. Koro mane county ma Kisumu. Aparni chenro makamae biro timore mana kaka wasewacho kochakore tarik gibiro chako wuotho e counties kata gibiro kere counties kochakore tarik 31 tarik 31 ema ponono giwuoka e boma ma Nairobi kae ka gidhi e counties mopogore opogore. Tarik 1 gichako kod counties mabende gisel amoko kuom counties mwase alero ni ka bende gibiro kawo thuolo kochakore tarik 31 nyaka tarik 11 dwe mar 11 mar sumo paro kowuok e counties duto 47 ma pacho kae. Parni kamiti ma kamano nitiere kod jokanyo 49. Jokanyo 49 ma bende ne owach ni nitiere kamiti onogo kendo giseloso grube matindo tindo mabiro bedo ka wuotho e counties duto 47 mayudore pacho kae. Kaka kawadhi wach mantiere ito boke mar 3 mar gazedni mar Daily Nation kawadhi mana mapiyo piyo. Nitiere magawa mano mar Hilton mabende yudore e chuny boma ma Nairobi ka. Magawa makamano osebedo downtown Nairobi kuom thuolo mar higni moheo 53. Giko ne wach ni onego bed ni lore ka pok wachopo Christmas. Koro mana emobro donje ka kin gi thuolo kin bore Nairobi. Tema teki madhe kata nyuka moro Hilton kapok olore. Imbe ni donjo Hilton ka chandalo mapok nolore. Wach ni imbe go e picha kanyo ni ma Hilton chieng' moro obed kaka rapar nikech kochopo Christmas koro ilore ayanga hotel maradhai mantiere chuny boma ma Nairobi kama no hotel mar Hilton. Hotel nigi sigana mathoth ni mar yeni ngata ma mobiro ga Nairobi. Kibiro Nairobi kuonde mikwongo ng'eyo en kana kuonde mikwongo siemni en Ambassador, Hilton gi Kencom. Kod Afya Center. Koro Afya Center. Koro sani Hilton bro bedo ni onge kech koro ilore bang' higni 53. To makori dhi lore ni jibiro romo kanyo kose koro jibiro man loko kuonde mag romo. Wach makamano nyakwara Muge Jwang' inyalo somo ito boke mar 3 mar gazedni mar The Daily Nation okinyi makawuono ka bende ne walidho ni alidha moko kuom gigo mabende omi peke gazedni ka wang'e ito boke mar 6 ka wadhi mana mapiyo piyo. Jatend piny Kenya mano mana kake wasewacho ndike kae ni Ruto rewards loyalties with committee post. Jogo mabende ogwelne lemo mag bedo kaka jotenda kamiti. Wanyalo wacho ni gin jogo mapono nochung' motegno kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde mag campaigns mag enya to e kisera mag ombulu. Mano koro ng'eni sani idwoko lwedo. Ne nuchung' koda koro umbe kawe uruma udhu chuti. Koro ng'ene sani koro en chuto ringo. Koro ng'eni kata kano dhi edwar to wacho ni koro wasekelo mwanda donge. Koro wachute, koro kaw ma in kaw ma. Mane gima timore kawanyo. Koro wan wariti waket wang'a wang'e ni to bende gibiro chopo dwach jo Kenya, gibiro tiyo ne jo Kenya kaka chik dwaro kose wabro chako adonje weche moko ma ywarok makagi ka mibadhi mogonewa nikech kuonde gi mabende kidoro kuonde ma mibadhi chakore ga godo en e kamati gi makaonge tiyo timo tich e yono ma uyanga ma japiny kata jod bura giwegi oketo dwach jo Kenya mbele to onge tich mabro timore. Kodhi mana mapiyo piyo ito boke mar 8 kae nyaka sani koro nitiere obila mamoko 5 mabende nyaka sani podi itudo kod nek mar jopiny India 2 kachiel kod dereva ka nyaka sani prosecution kata jogo mabende ochung' ne bura makamano kwayo mar mondo mi omigi thuolo mar ndalo 30 mar mondo mi gimed tweyo obila 5 gi tok mano e kinde mabende podi gidhi mbele kod timo nonro margi ewi kaponono ne gitudore kod nek makamano kata oyo. Jo piny India ginolala tarik 23 dwe mar 7 higani. To gikone to chal kagima kich nyocha noyudo ringre choke moko e bungu ma Abadeas kocha. To itudo nitie kaka itudo apisas mag obila gi
kod lal mar jo piny India ariyo gi kachiel kod dereba mane riembo gi wuotho kodgi ka gi kacha. Mano gin apisas gik moting'o John Mwendwa Mbaya, David Chepcheng, Kipsoi, Stephen Luseno, Matunda kod Paul Njogu Murithi kachiel kod Simon Gikonyo. Nyoro nochwal gi e nyim do ma Kahawa ka jang'ad bura Diana Mochache noko ni ogolo chik mondo ogeng'negi kuom ndalo 30 mar mondo mi nonro dhi nyime, ni mar weche mag nek ok nyal gola ng'eto ma ok otim nonro matut mondo ng'ene to bende gin jogo ma itudo kod nek kata lal mar jopiny India gi adiere kata oyo kata nyalo bedo ni nitiere jogo ma nitie mong'eyo matut e wi wach lal mar jopiny India gi. Akaw dhi mana mapiyo kendo ito boke mar 10 kae nitiere jago ma bende wanyalo wacho ni mane en jatend jotije piny owacho. Mano Joseph Kinyua wacho ni nyaka sani tok higni 42 mosebedo kaka jatend jotije piny owacho, gikone to koro noweyo lemono kendo oweye e lwet Aisha Jumwa. Laktar Joseph Kinyua nyalo paro ni osebedo ka omako lemo makamano e piny owacho mar Jubilee higa 2013 nyaka nyoro koro jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta owuok e telo, ma bende tok mano nyocha pod mantiere apis ma chenro duto te nineno ka en mantiere opara manyime weche mantiere kar jot mar ker kanyo ene mane osiko golo twak kata kane chenro mag golo telo kuwuok e piny owacho ma koro nyodhi pacho kabiro e piny owacho manyien, en mano otayo chenro mano transition e weche mag transition kuwuok e telo makamano mar lokruok mar sirikal mar lokruok mar piny owacho. Bang' tiyo kuom higni 42 koro odhi yweyo, to ing'eni kaluwore gi lony ma en godo ang'eni pod obiro yudo mana kamoro ma onyalo sotiende kumoro. Okaka dwani watie kod wach mantiere oboke mogik mar gazedni mar Daily Nation bathe kanyo. Nitiere weche mabende nyaka sani timore e od bura mar kaunti ma Meru. Nyaka sani nitiere jaked ne ratiro mar piny owacho mag jopiny mabende nyaka sani osechwalo bura kata osechwalo paro ne od bura mano mar kaunti ma Meru ka bende koro gidwaro ni gichak chwalo twak mano mar thicho oko gavana e kaunti ma Meru Kawira Mwangaza mabende nyaka sani olieko ni osebedo kod tim marach kaachiel kod tiyo kod apise e yo ma ok ni kare. Ka jagono iluonge kanyo ni Salasio Thuranira mabende thothne ong'ere kaka Omtata. Mwangaza gavana mar kaunti ma Meru osebedo gi lweny, en achiel kuom wachni ne gavana sani manyocha nodonje e telo ma osebedo kod tungni ahinya. Kinyalo paro ni en gavana Mwangaza noyier maonge kod mano kuchung kod duond bura mora mora, no yombo gavana mar kaunti no Kiraitu Murungi mano ochung kod duond bura mar Mbas. Nochako yombo jatend migawo mar pur masani Mithika Linturi mano chung kod UDA. Inyalo paro higa 2017 be nochung kaka women rep mar kaunti no mano yombo Alice Kajuju mano chung kod Jubilee higa no. To nen nochung maonge kod duond bura mora mora. Nyaka sani be nochako biro ochung maonge kod duond bura mora mora to chako yier. To oyude maliet ni jo MCS gi osebedo ka dhire koni gi koni manyocha kata twak mano dhi golo e nyimo od bura mar kaunti no ne giwuok oko modong kende kotwak ma ochuno speaker wacho ni ok inyal twak kod kombe joko se wuok lora ban piendi dhi dala ma bende nochako golo ji e WhatsApp group koro in kichiyo yudo mana ka removed okoni mano ka ok unyal tiyo koda machiegni to teko duto an godo e lweta tang'e agikaka nene Joyce ma unyalo bedo gavana mokwongo manyalo thicho ma de thicho kendo ko bikawo thuolo malach we warita ne wane kaka weche biro dhi e kaunti ma Meru kono ponono ma nyalo bedo ni en wach ma ponono nyalo golo kata odok e it jo Kenya kendo nyalo yawo wang jo Kenya ponono ineno ni nitiere jatelo mora mora moktine yo makare inyalo chwalo twak kacha mar mondo mi othiche oko kalure ni onego be nitiyo ne jo piny e yor ratiro maonge mibadhi mora mora kaka wach ni mogi ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono aonge gi mathoth
chuth akwayo mana joneno kod jowinjo mag Ramogi ni gibed kod weekend mokwe to ntiere pogruok e kind PSV mar Public Service Vehicle kod PSV Endoven. Atieko gi kanyo. Erokamano nyan weche go kadonje sani. Nyakwa Ramogi Jwangi kanye mwachopo gode giko mar nondo mar gazet okinyi makawuono wakao mana yweyo matin gi sani. Tok yweyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. 3, 2, 1. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Why you know which mamuro nyithindo kaka? Talanta. Tuko full time kimaso. Kitendawili. Kodalunga. Pasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana. Ganwa sigani mamichna. Chuo gik moko. Kod tedo. So nice now. Turu kodwa ngeso ka wangi. Lox ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Biro machiegni e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwa Ramogi Jwangi, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Chakore tarik 3 dwe mar 11 saa 1:45 otieno. Bende ing'eyo ni riwruoge mag saga kata SACCOs nigi ber mathoth kaka hola ma idwaro mapiyo kata emergency loan, hola mar school fees kod hola mag dongruok maduto nyalo yudore mane odiechieng' achiel. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiechieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Yuda Matingu
Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of Rumba. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok mag-gi makare pile ka pile. Unaweza kupata wimbo wetu unaweza kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza *811 *415 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Bless. Orenya kura moge jwang kendo machiegni wantiere kae chenro en mar rupeny kabiro ni sani sa chielo se kalo kang dakika 13 wabiro ni mondo mi bed kod ng'eyo ni gik mage mosebedo kanyo ka waluwo kendo wabedo kod ng'eyo ni nyaka sani gik mage mosetimore odiochieng' manyoro kane jotend migepe chamo muma ting' mane makoro gin go ne sirkal mar William Ruto machiegni nyinga Cleophas Loch kochako sani ang' wakelo chenro nyaka saa 2 mar okinyi kapod odhi nyime to mondo magi duto dhi kare wantiere kod jolony e weche mag siasa wadanono weche siasa gi bende warangi matut ni kata koyiergi siasa bende dhi bedo kata ka warango chenro mokalo mane telo mokalo mar Uhuru Kenyatta kanano ka jotend migepe nodonjo e yore mag siasa koda campaign mano tielo mogik margi mar bedo e apisi tude kod wachiel kachiel sani SMS lan mar okoro se yawo aria deka uchela nono ka Facebook kacha wantiere live Ramogi TV kama chelo bende wantiere karkacha e YouTube mano Ramogi TV yudo wachiel kachiel sani yoro nwa penjo to aduoko gimana Ramogi TV kaka wantiere kae kod welo mana kaka pile wantiere kae kod jonon weche siasa kendo sani wajano jonon siasa wanachako tung Mugi kacha antiere koda Samuel Ayeko machiegni. Erokamano Cleophas. Samuel Ayeko en jan non weche siasa kachiel koda okil Kamaloka ang'o medo konyowa ka mondo mi wanon weche gi duto kaka ne gitimo odiochieng' manyoro ni gik mage mane oneno machielo bende ne oneno machalo nade kama chielo antiere kae koda Umulo Junior machiegni. Yare kabisa. Umulo Junior ja non weche siasa kachiel koda jakanyo mar duond burano mar ANC mabende en kanyo kata kaka jakanyo entie kanyo kaka achiel kuom jodito yabedo jotelo mantiere kacha kochung' ne rowere ang' kono ni ka lemo manyien koripogo entiere gi lemo mane machiegni ure twako kinyi ma kawuono ka warango jotend migepe osechamo muma kendo koro tich gisechako ting' mane ma gin go maduong' ahinya ka inyalo rangi ane ka ng'ama ntiere oko ma sirkal achako di Samuel Ayeko. Erokamano Cleophas yare ute jo kanyanam gi jowinjo. Nyoro ne jo telo mana ogwel gi ker William Samoei Ruto nochamo muma. Ting' ma gin go mapek mogik en jopo singo mana gisingo ne jo piny Kenya kane gitimo campaign gin gi manifesto maggi nitie weche mana giwacho ni gidwa timo ne jo piny Kenya. Mane singo ma jo Kenya rito kuom gi mogik onge wach machielo kendo ma jo Kenya rito kuom gi. Koro ng'ato ka ng'ato mano mi migawo mare nyaka ne ni singo mana gikete manifesto cha en ochopo e wang'e by the time term mokwongo ni rumo gin gi higni 5 kachakre kawuono kendo ker William Samoei Ruto wacho ni onge nindo
gidhi wuok e ofis molewo mogik koro gibed moikre ni gidhi tiyo ne jo Kenya. Mane gima rito ka jo Kenya. Mane gima rito jotend migepe gi. Omulo Junior, adani iloso kodwa kaka jal makoro ntiere e sirkal, ANC koro nodonjo kar kacha kendo gintiere kweth maluwo ni Kenya Kwanza. Ka gintiere iye kacha kendo ka untiere kanyo, bende neno ka gima jotend migepe donjo e sirkal mageno ni malo ahinya e kinde machuok mosekalo. Ndalo ni achiel to pokoro. Ing'eyo ni sama reform government kane jopiny oyiero ker William Ruto ne gimiye teko mar tiyo negi kendo noloso gimiluongo ni the plan. Ting'eni president nyaka bed gi joma sire, miluongo ni cabinet. Koro cabinet gi nyaka yiere joma nigi paro machalre gi mar president. Manyiso ni gik ma president the plan ma en go ni nyaka bed gi joma be nigi paro no. Koro joma no migepe mopogore opogore, ing'eni plan nigi weche mang'eny monego bed ni bedo implemented. Koro geno ma jopiny ni malo to wan kaka emineno kanyo gisechamo mane to gidhi adhi ofis ma gi hand over jomoko mancha ni chon ka hand over. Koro nyiso ni gidhi chako tich kendo gichako tich ma en tich mibo time gokinyi, ibo time godiochieng' kendo ibo time gotieno mondo gi make sure ni plan cha obedo implemented. Mano e singo mantiere kar kacha. To koro deno rangane ten migepe gi ka wadhi mana mos. Noneno chenro mar dayo dhogi kendo kana ipuodho gi. Nitiere gik mathoth mopogore mani rango. Jomoko nyalo wacho ni kaka ne ng'ato loso, ng'ato nyalo bedo kata ka paro ni kinde mane ng'ato chiwo paro kaka odhi bedo koriembo migepe ma opogore opogore. Nyalo timo gi e yo machalo nade. Koro kakori Samuel, lony bende nitiere ten migepe masani koro jotend migepe manosechamo muma iwacho ni lony e sekta mopogore opogore magi mako bende nitie koso jogo makoro dhi yier ka jogoro mongirore dhi bedo gi ting' mane e migawo ka migawo magintie nikech koro kati rango nitie josiasa makoro loki bedo jotend migepe kendo ka gintiere kacha gin gi ting' mekgi ma opogore opogore. En ang'o marito gi kacha mano ka irango lony madwarore kanyo migawo mar lo jomoko nowacho kanyo ni ber kiketo engineer nwaneno kaka ne Kipchumba Murkomen oloso ji mathoth ne odonjo kendo noyiere kode ni gigo manowacho gin gigo adieri manyalo timore e sekta makamano. E sekta mamoko ginyalo nono po nono kanye ma intiere gi buok ni lony nyalo bedo ni onge to kata kamano osechamo muma kendo koro nitiere e apisi to nyaka oti ne jo Kenya duto mano bang' ka osechamo muma. Cleophas kadok chien kwang'iyo kaka jo telo mindike e migepe gi suido katimre Kenya kaka e katiba ma Kenya article 152 mar constitution wacho ni jotend migepe gi ok onego bed ni bedo josiasa. Kwang'iyo tend Uhuru Kenyatta gi William Samoei Ruto mokadho cha neno ka ne jok mana gi ndiko e migepe go ne gin jok miluongo ni technocrats. Jopiny nonyisi ni onge jasiasa madhi bede cabinet secretary. To sani waneno ka koro gino olokre. Ke William Samoei Ruto okelo josiasa mang'eny e cabinet. Mawacho ni ogoyo erokamano ne joma twangono johera magi kasa loyalist magi. Pod ok rach nikech magi gin jok mosebedo ka tiyo e sirkal ma Kenya gisetiyo e piny owacho kuonde opogore opogore, moko osebedo jod bura, moko osebedo e cabinet mokadho goeko. Koro gin jok man gi lony mantie gi paro matut maliw mar rito migepe gi. Kama anyalo wacho en kama manapuoyo maber en migawo mar agriculture. Agriculture, weche mag pur gi jamni en gima tut maber masani Kenya onego bed ni mako motegno. To jal mano gwel e sekta no en jal man gi winjo. Dikal Nturi en jal man gi winjo maber e weche mag pur, weche mag siasa kata e governance mar Kenya. Kech ineno ka agenda mar Kenya Kwanza mokwongo
matut nen weche mag loso uchumi ma Kenya mondo bed maber. Koro aneno ko gikaw ng'ama otegno mondo gikete e idara nindo. To kama an gi buok ipenjo ni kar kanyo man an gi buok. Buok kama an go mogik nen kar Aisha Jumwa. King'iyo kata historia mare gi sombe gi kaka osebedo kotelo, ok ane ka en jal man gi lony matut ma nyalo konyo jo Kenya e tiyo migawo manomiye mar public service and gender. Kata ka samane gitimo vetting committee mana timo vetting, iyudo ka weche mang'eny nokel moluoro Aisha Jumwa. Mokwongo issues mag integrity, issues mag cases ma en gede court. Iyudo ka ma ng'ama nigi chilo mang'eny momieno kuome. To kodhi e office cha, jopiny dhi nene kaka ng'ama nadi. Be en ng'ama nyalo tiyo maber mondo omi jopiny otiti maber wadhi konyo jopiny. Mano pokwan nikech Aisha Jumwa pok obedo ga office mora mora ma obedo appointed. All along Aisha Jumwa en bedo ga elected. Odhi e bunge, kodhi through election. But appointive office mondike gi sirikal poka aneno mora mora ma Aisha Jumwa obedo office. Manyiso ni en ng'at man gi lony manyalo tiyo kaka owinjore. Nyalo bedo ni gigi duto matimore akia ni omulo juna to nigi paro mane mopogore kata maket kod ma Samuel iwacho, to inyalo mana leronwa ni nang'o matimore e thuolo moro ma ka ng'ato osebalo gi duond bura moro to bedo ni koro en gi chilo ne koro neno ahinya moloyo kinde ka entiere e duond bura machielo. Mano gimoro manene piny Kenya ka sani ahinya jogo ma ponono bedo ni balo gi sirkal kata jogo ma balo gi kweth machielo mantiere kweth no manok. Onyalo bedo ni entiere mar ODM kinde mokalo bende nosono e kocha mopogore omulo Junior. Gima nyalo bedo ni timore jotelo makamagi irango lony margi nikech kata wach mane wacho gi achiel kuom jogo mane dok ne Aisha Jumwa gi ne od bura giwacho kanyo ni gino matimore sani ok en gima manyien, wasenene piny Kenya ka, kendo bende oganda jo Kenya rita ahinya gima jo od bura biro wacho kendo ne gisekalo gi duto ka gintiere kar kacha. Iwacho ni kata jo od bura go kama gintie kacha oyiergi to moko kuomgi nigi buche do. En ang'o matimore? Chapter 6 ni bende nigi moro ma iluwo adier kaka Sam to jalonyo weche mag chike bende kaka otemo luwe. Leo ing'eni an adwa ng'iyo gini kidienje ang'wen to kapok aduoki ing'eni nyaka wang'e historia mar Kenya. Kiyudo ndalo mane Moi ne rule, ministers ni beda appointed nok tergi e parliament for vetting. Ndalo Kibaki, ministers mane oyier kamoting'o Jenga Karume the late chunye mano osetho Muchuki jogi ne tiyo. Joma chalo Jenga Karume onge skul manodhiye. Joma chalo Muchuki okelo reforms mang'eny e ministry mare. Koro 2013 kabiro mbele ka nikech sani mosebedo gi igni apagabich at least government ariyo 2013 2017 gi 2022 ni makoro ministers obedo vetted e parliament. Koro mokwongo nyaka ing'e ni namba achiel ministers gi ok apply. Onge kuma gindike karatese ni anada bedo minister. Minister president ema ng'iyo joma nyalo ng'iyo dream ne, joma loyal. Ing'eni ok inyal tiyo gi joma okawo dream ni moketo kaka dwarore. Ok inyal kawo ng'ato street ni in koro implement the plan. Koro president nyaka bed nikech ong'e capacity, yani ong'e kaka jogi nyalo tiyo ne. Otime kende koso otime gi jok moko. Nyaka consult, ndiye joma iluongo ni consult, joma nie back room, mabe nyaka mi advice ni ng'ane kimiyo tijni to biro tiyo maber. Koro president nigi power, en gi uwezo mar ng'iyo ni ng'ani nyalo konye e tich machalo kama. Mano namba achiel. Namba ariyo, king'iyo joma iwacho ni ma wakili wacho ni josiasa. Nyaka ne ket josiasa nikech waseyudo ni expert mane joma nigi lony mane Uhuru Kenyatta yiero. Kanyo wakelo CBC. Ineno ka jonyuol bedo gi shida kabisa nikech expert en ogolo idea magikete ground lakini ogiwuoyo gi jopiny.
ing'eni dwaro ng'ama nyalo wuoyo gi jopiny, ng'ama ong'e siasa manyalo resonate, manyalo wuoyo gi jopiny, manyalo penjo jopiny penjo, manyalo explain ne jopiny ni gima kelo ni odhi timo kama, step ma kama, watere kama. Mane miyo josiasa ko mix gi josiasa to dhi bedo maber. Kendo gima nopogore kania ni sani joma noyiere migepe mopogore opogore gi dhi bedo gi opportunity mar dhi e parliament, mar dhi wuoyo gi MPs, nikech MPs emo represent jopiny. Koro ing'eni sama giwuoyo gi jo MPs biro explain ne jopiny niya ni to gibo bedo gi time mar penjo gi penjo to kendo wuoyo kodgi ni to jopiny wadwaro kama kama. King'iyo weche mag integrity chapter 6, ing'eni siasa mar 2022 gi siasa mosepogore opogore, ji mielo gi chilo mopogore opogore. To sheria wacho ni in innocent nyaka makoro ibedo presume innocent wacho nang'o? Till proven guilty. Till proven guilty. Koro kapok court ong'ado ni in gi richo, onge ng'ama nyalo ng'ado ni bura. Bura ing'ado ni gi court ema ng'ado ni. Lakini ka koro jogi te ncho bedo accused nikech moko en mag siasa lakini moko be nitie ma pod bedo investigated. Lakini kapok otergi e court motuegi kaka John Waluke oseng'adne bura ni iteri e court, onge kama inyalo accuse ng'ato ming'adne bura ni in kaka japiny ni ani ng'ane rach. Chili mielo go ji moramo ji mopogore opogore. Kata Ruto ncho mien gi chilo mang'eny, lakini ibo yudo ni ki ing'iyo ratiro mag chilo momienego gina mag siasa. Koro wach mag chapter 6 bedo mana implemented ka ng'ato bedo accused motere court mobedo charged. Jogi dhi implement gigi nikech ing'eyo gini dwaro joma wajanja. Sama nitimo interview, ing'eni sama itimo interview e migepe mopogore opogore gi nitie jolony kaka jo PSS, nitie departments. Ing'eni in kaka minister, in ng'ama loso policy. Yani ibiro bedo gi paro minyalo tere parliament manyalo implement program midwa timono. To kochopo kata weche mag budget mag ministries, joma biro konyi loso joma chalo PSS. Mage joma nigi lony, mage joma dwaro engineers, doctors, nikech ka in Minister of Health to dwaro daktari, dwaro gik machalo kama. Koro wach mara Karaisa Juma mar public service and gender. Ing'eno ok diket ng'ato ni koro ikete ni en koro dono bed lawyer kosi dono bed ang'o. Koro PSS mage nyaka koro ema bed gi lony mabro ndiko ne kaka gik madwaro tim. En tije ni en odhi wache parliament gima ndikne maberno emodhi explain ne parliament. Koro en gima duong' ni nyalo wacho kizungu kendo inyalo wacho Kiswahili kendo inyalo wuoyo gi jopiny gi Kiswahili, inyalo wacho dholuo ka koro wacho dholuo ni kadhi Nyanza tanyalo wuoyo gi joluo, kaduo kama tanya wacho kizungu anya wacho Kiswahili. Magi gik ma important. To gima important maduong' ni gi implement gima jopiny dwano bedo implemented. Hawilo rieko koso e kinde mag yiero jotend migepe. Gigo gin 50-50 nikech inyalo bedo ng'ama osomo to onge giming'eyo. Yani azino kinya dhogi onge. Yani in ng'ama wacho ni momo. Lakini riek in engineer in tiyo mag metals. Koro inyami ma department moro yie kuja. Lakini ti ng'ama ma sombe tin to rieko ng'eny go dhoge ng'eny kabisa. En inyalo miye department mage jomina no dhiga mar. Samuel yie kode. Agwenyra gi paro. Agwenyra paro matin gi osiepna Omulo. Ing'eni chapter 6 mar katiba en a whole chapter. To chapter 6 nokelwa gi josiasa gi piny owacho. Mano dhi jo Kenya e higa 2010 ka ginyiso jo Kenya ni chapter ni chik ni ber mondo watim ang'ono wakete e katiba. Sani koro e saa monego beni jotendwa gi implement chapter 6 at the fullest. Kwanza kar issue mar vetting mag ministers gi. Onge gimut otamogi implement chapter 6 magi wacho ne jopiny ni ng'ani nigi chilo mosemiene kuom higni mang'eny. Ok dong' wayiene mondo okaw ofis maduong' kamae mondo obi otine jopiny ka chilo gi pod omiene. Ok onego bed ni wadhi opunde e tok phrase mar ni innocent till proven guilty. Man is only one article or sub-article in the constitution. Mane ma indo ka josiasa ng'eny gi ringo dhi pondo kuome. An okil lakini king'iyo maber gima jo Kenya dwaro, gidwaro joma nigi track record margi ler, jok ma gionge go kiawa, jok ma gionge go wasiwasi kod nje ofis ne dhi tiyo negi.
Koro issue mar ni chapter 6 of the innocent till proven guilty ni okonego be ni kao center stage kochopo kama koro itimo vetting ne joma dibede migepe mag ministries. Magi migepe maduong actually gine backbone gine lumru maduong e sirkal mogik. Kech gine magi konyo jopiny to gine magi konyo ker tiyo tino. Kantiere gik moko ma onego bed ni jatend piny timo. Jatend piny ne oloso odiochieng' manyoro kendo ne ochiwo ote ka osiemo jotend migepe bende okono gi monego bed ni gitimo ka ojiwogi. Wanyalo winjo mana matin kaka ne oloso odiochieng' manyoro ka ne ntiere kar jot mare buore Nairobi kae. I know there are regional persuasions. There are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya. I expect you to respect your oath of office and serve all Kenyans equally. I do not expect any one of you to say things are not going right in the next ministry. It is your business. If things are not going right in the next ministry, it is your business to look for your colleague, sit them down, and things must go right in your ministry and in the next ministry. You have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us. There will be an opportunity for you, as members of the executive, to interact much more robustly with Parliament so that we can not only have a platform for us to explain our programs and to seek the support of the legislature in our programs, but for the legislature also to oversight what we are doing, because they are doing it on behalf of the people of Kenya. Good people, I have told you what is right. We have agreed what is right. So if you don't do it, you will not only miss heaven, but you will have a problem with me. Wacho kazo ni ka okitimo tich nyabedo ni okidhi e polo to kata kacha nyalo bedo ni chunyi nyalo bedo ka gude purgatory. No winjo sigand purgatory kae kane wadhi Samuel Langadi ka idhi betanga duo giri. Ma jatend omulo ma bende ben jatend piny Kenya nikech ma jatend Kenya Kwanza. Omulo ka iwinjo ko wacho kanyo ni onge yiero motimo korango dhoudi. Korka kori owache adieri koso mano pat jopiny mantiere kanyo ni nitie dhoudi moko ma onge sirkal nyaka sani. Ng'eyo gimo owacho adier nikech an gima ng'eyo na setiyo seche ma campaign ma tiyo gi Ruto en ng'ama ok madho kong'o kendo ng'ama chiwo kinyi kabisa. To kendo Ruto yier kaka president ker mar Kenya te. Koro ng'eni nitie ndalo moko ka ni minister kano yieri ni minister ni wuok e region mopogo wonde ni kata ni iwuok e Nyanza kata iwuok e Mount Kenya. To in koro programs te mag ministry in idwa tero Mount Kenya. Koro mane gime nano temo kwero ni ka in minister okitini ni region mari. En ka in minister titiyo ne jo Kenya. Kantie program launch Nyanza edhi launch kuno. Kantie itero Western. Koro onge ni an minister no yiera ni mondo akony jowa kende. Oyieri ni mondo ikony jopiny. To kendo ing'eni Ruto nigi gik mang'eny sande kabisa. Yani en gi gik mang'eny monego be no bedo implemented. Sani weche mag ngima ni malo. Sani weche mag gope mane jatelo mancho retire weyo. Wan gi almost 11 trillion. Gik mang'eny ma the plan minano ni affordable housing manuntie. Sani incho promise digital superhighway ma koro walo sani ok minister mar ICT. Odwa ni kamoro amoro bed gi internet, school ji obed gi access internet ka ginyalo tiyo gi internet. Sani nitie gik mang'eny ndara moko mancha pok otieki onego bed ni tieko. Koro nitie weche mag CBC. Koro nitie gi ng'eny kabisa ma onge time ma ng'ato dhi bedo go piny mobedo lazy. Kendo gino onge kaka nyalo tim. But nitie gimane wakili otemo wacho. Ing'eni wakili okindegi konyisi ni good morning.
to nyaka ichiew ming'isa ni en good morning nikech ok inyal ng'iyo ka giwacho adieri nikech okilegi gin be ma gi defend jomobedo accused sani nenano ka gimobedo disbanded luongo ni special whatever unit iyudo ka kendo nigi lawyer matetea negi kabisa to jopiny to ndie molal ma chunygi olalgo tiyudo ka kendo yor tich koro yor tich koro ing'eni wakili ok nyanyisi sani en ineno innocent proven guilty ni mano gin ma gikuongo giketo kabisa kendo ging'e tetea ne ng'ato kabisa koro onge kama wakili nyalo nyisi ni ka rach ka ber gin e tich to an manyalo nyisi adier kaka jasiasa ni ntie chilo mimiano go jomoko mimiana nikech wach siasa but gimang'eyo ni ng'ato kotwe e court motwe mane Kenya wacho ni ng'ani nigi richo lakini ng'amo bedo accused kata sani ng'ato wuoyo ni omulo no yude kaka for example Aisha Juma iwacho ni noneko to en owacho maber ng'eni king'iyo ni nokawo bunde mogolo kata e bag ne mochwado ng'ato magina to wacho ni mano eno to ng'e ng'ate mano bodyguard kia ng'at machielo ng'eni gik moko luorore ma en iyudo ka en onge kuma entie koro e Kenya waka sheria en sheria kendo wafuato sheria kaka luore but gimang'eyo ni sani wan gi tije mang'eny monego bed ni watimo king'iyo minister mar treasury en gi tich mar ng'iyo ni to odhi restructure debts mantie yani gopete man Kenya mancha sani no ka jo China no sewe weche mag kawo gowi China kendo sani watimo savings nyeno ka Ker Ruto wacho no dwa save odwa kano pesa maromo 300 billion mondo wachak chulo gogope matin ineno ka weche mag NSSF ikech saving jincha save ji 200 kende wadang'e nto ere kaka wanyalo save pesa NSSF mang'eny mondo mi koro kata kwada ma kawo gowi to wakawo gowi aguchwa ok odhi oko kawo gowi oko namba 2 neno ka pod mane treasury ka ntie projects monego bed ni bedo funded okwadwa introduce projects kendo manyien nikech iyudo ka ndara mancha oselosi mancha big four agenda mancha Uhuru Kenyatta ochako cha wadang'e ni to moko mancha poko tiki ka ere kaka wanyalo tiko gi weche mag ute nche nano ka njo Ruto dhi kata Homa Bay wacho ni odwa gero ute ji ochak bedo gi odwa ni mondo ji obed gi plot ji obed gi title deed gichak chulo mos kendo gichulo pesa matin ka reduce koro magi gik mang'eny monego bed ni bedo implement to mogik maduong' sana e migepe mar agriculture no kasa ne ji yuago wach mogo to subsidy ineno kancha wagolo to subsidy ne incha inyo sirikal nikech iyudo ni nitie cartels matin mancha kugol pesa mar subsidy to gin gidhi golo mogo gigolo bando Uganda ndikuma gigolo to girego gi to gi package gi kasi keto gi supermarket ni koro waduoko gine 100 lakini yudo pesa sirikal no gin joma tin koro Ruto neno ni instead mondo benefit jomoko matin onego koro kawo mbolea to mi jopur ng'eni nitie seche moko minyawacho ni wasafa wawinje lit matin lakini mbele ka gik moko dhi bedo maber nikech kwa bedo gi cham e utewa wabedo gi chiemo to mbele ka koro gik moko dhi dok piny bech mogo dhi dok piny bech ngima dhi dok piny to gima duong' kendo weche mag fuel mag mafuta ineno ka sani ncha ni malo jomoko sewacho wach Ukraine dhaw mantie Ukraine but luwore gi kuma ncha ogole mafuta ing'eni mafuta nitie joma ncha golo Kuwait Nigeria lakini ineno ka sani ne nitie paro moro ni koro idwa gol mafuta Russia ing'eni nitie kaka ng'ato pango tije koro emineno nyowacho ni miauru higa achiel nikech osago kwan okone nikech konjo wacho 100 days to not unless ni koro wadhi wachulo subsidy moro miwacho mag chiemo cha koko mondo wang'i kaka wanyalo konyo piny but mano shortcut nikech wadhi golo subsidy no lakini ka after 3 months kendo ngimo chako bedo matek koro jopur obed empowered omigi mbolea jioti kaka nyalo tiyo within 1 year kendo nyieni dhi tiyo kabisa ana nyisi nche nyieni wacho ni ng'ama rach to miyeuru iga to development gi pesa mag development kuma gi maonge kiwacho ni rudi kor gigi campaign ginga ne tiyogo jatend piny Kenya noko doka mawuoro ne agulu ne nono kwani agulu nono ngamo dhi agulu jalo jatend piny Kenya ne nitie kar kanyo nchi winje ni milion 4 manche wuok pile mar campaign
ma support jomoko. Okaja winjo kanyo onge record ma kamano. Wacha winjo. Audit dhi biro. Ingeni pinyo kochu. Telefon ingeni pinyo kochu. Pinyo dembe. To wacha winjo kama wachi rupi. Mana kata mane wang joyi oseland kabisa. Pinyo ingeni kochu, pinyo dembele. Ngima nyaka dhi mbele. Wach magiso wana gulu onge pesa ne. Agulu ni nono ni. Mano wachgi. Gidwa temo gitemo wuondo jo Kenya mondo migi time. Saa ma jo Kenya ongego. Jo Kenya dwaro ni ngima mondo otim ngono mondo bed maber, gik moko lokre, fuel dog chien, chiemo bed becho dumo dog piny, ji ochiemo oyud kaka nyalo nyiewo chiemo e mayom. Koro saa mar ni miyo time ne ma jo Kenya ongego. Clifford ka dok ke ngada kamoro kaka cha wach integrity. Kamano. Gima da kwacho ni gima awuoro mogik ni President William Samoei Ruto ofelo jo Kenya e first assignment mare. Mara appointment mara joten migepe. Parliament marwa bendo felo jo Kenya. Nikech gidhi approve list no te kaka en no. To gin jok mang'ama jok machilo mieno. Lakini koro okonya ng'iyo gimose timre. Kwa dhi mbele. Na mor sana gi aka ker no wuoyo nyoro. To ka jotelo go chamo muma. Ing'eni ng'eny ne jotelo kosega chamo muma. To gidhi wigi wil ni muma mano chamocha no achame en angoma jo piny dwaro kumwa angoma office mwa donjeni dwaro kumwa mondo watimne jo piny to ineno ka ker no dhi into details kochako onono ne gi wach muma mana gi chamocha gi singo mana gi mire ne jo Kenya giwacho ni ichamo muma kisingri ni dhi tiyo ne jo piny Kenya kendo ichamo muma kisingri ni dhi tiyo ne Kenya piny owacho. Koro mano gima nyaka jotelogo par pile ka pile sama gitiyo offices go. Mondo ging'e ni gitiyo ne ng'ano, gitiyo ne jo Kenya gi piny mar Kenya. Ok gitine igi gi ganyuola gi kata gi gosiepegi ma gidwaro please kata gidwaro miyo kuonde migipe moko ma mondo migi gitima ng'ono giwane gero kamano. Mano gima ok onego timre e piny Kenya karka. Lakini William Samoei Ruto to en ng'ama wang'eyo e yore mopogore opogore. An ang'eyo Ruto kaka ng'ama nigi chilo mosemieno toke kanyo higni mokadhogo. En osebedo gi skando mag mayo ji lowo, osebedo gi scandals mag corruption mag government kata maize skando mano miene higa mar tende mnusu mkate cha. Koro mane e picture mar Ruto odonjo godo e sirikal. To kapok a lose track, to ka ng'iye mos, mano is the same Ruto modhi okawo kendo ondiko ji e tich jok man gi track record ma ineno ka jopiny kelo penjo mang'eny e wigi. EACC nooro report ka wacho ni Aisha Jumwa kiku clear, Medical Inturi kiku clear, moro cha nene nga kana gini kanyo joten migepe go to ma body mochungne ng'iyo weche mag integrity, corruption and what have you. To mae magistrate mangono gikwedo report gi mana gichiwo ne committee cha. Koro sirikal mane modhi bedogo? Sirikal modhi bedogo en sirikal ma jopiny nigo ga chich 24/7. Ichiyogo kiji ng'eni ng'ane cha niga chich, an kode ga chich. Yore ne okorere ga maber. Kwa wadok korka koro gima ne ker owacho maler adier mosomo ne nyaka muma ni sani koro miu tich tiene ujo Kenya. Sani baneno ka Ruto olokre Ruto machielo. Koro sano preach weche mag integrity, corruption, odhi tieko, odono tine jo Kenya maler. Koro ochalo Ruto makoro warre. En gima kare koso nikech ka irango sani en gima kare. Lakini wang'eyo Ruto badhoge mit. Man gi wach madhok mamit makichung' kar ka oloki. Mayoro no kech. Mayoro no wuoyo makech ahinya gi joten migepe. To wuoyo makech ahinya kabisa.
Koro wuoyo makech no ema dwani warito ni be odhi timo gima wacho ni bodhi timo ne jo Kenya. Koro jo Kenya nyaka riti wan sani koro wan odhi rito mondo ne ka odhi timonwa gik mowacho gi. Kik gibed wacha ni kochung e public gallery odwano impress jo Kenya, odwano onyis jo piny ne odhi timo gima kama to ok dhi timre. Koro gima nyaka otimne gin nyaka gichop ne jo Kenya singo. Alafu jo kumano bedo question jo adek mano bedo question Bidhika Linturi, Aisha Jumwa kod Malonza. Jogo nigi tich matek mar tiyo ne jo Kenya mandigi jo Kenya ni ne no, you are wrong about me. Okay? Koro gin magin baden mogik sani ka gichako tich serikal Kenya dhi menyogi gine manyaka rangi dhi menygi ni jok mana wacho ni ok nyal ticha be gitiyo maber. Egi duto ka ng'adi mondo mi watema ne nono weche mamoko bende mantiere karka omulo isinjo twak ma wakili Sam nego kinyi makawuono to kata bende e kinde ma watemo rango ng'ato nyalo penjore ni migepegi ponono ne dhodwa onge migao makama jatend piny kata soch lero korang dhoudi ng'ato penjore ni wach miwacho kanyo mar Owalo Eliud Owalo makoro dhi chung'ne weche mag ICT ma osiepi kendo lemo momakono en ng'at moro ma nigi teko e sekta no mag tudruok kendo ng'ama dala kata penjore ni koro migao momakoni kelo dongruok nade e dala nikech en onagi mantiere ten migepe mapacho kasani ng'ato penjre kacha en gi simu mar katululu cha kabambe cha ema koro entiere go ere kaka macha cha ICT ne dhi konye nade piny kacha mondo mi obed koro ng'eyo ne dieri wantiere serikal to nyalo winjo gini kata ber kata olemo ma serikal nigo. Ade duoki Cleo lakini ada wacho gima wakile wacho nikech nitie gima ada duoko. Ing'e ni onego bed ni kwa wuoyo to wabed gi evidence wakete mesa. Ing'e ni weche mag winjo mi tuo ni kik wawachi wacha winjo. Ipani wach osiko wacho Aisha Jumwa mowacho ni ka office of the prosecutor OPP emose clear jogi wacho ni onge case jogo withdraw case parliament ma en member of, in a member of parliament ma in a committee of appointment in uwezo mane mar judge ng'at ma already government ng'ama nigi prosecution powers wacho ni ng'ano onge case. Ing'e ni mano wamieno jogi gik maonge. Namba ariyo gisiko gwacho ni Ruto nomien Ruto notimang'o onge ng'ama nosedhi e court motero Ruto ni an okwal puotha gima kama mago gin siasa to Ruto mena nowacho ni Ruto senyiso signs mag fight corruption. Ing'e ni ok ochuno ni nyaka dhi e mbele ji miwacho ni an adogo corruption wach mar kwelo ni wadatimo onge gima wacho ni tich mitimo ema biro nyiso ji action mari ema biro nyiso ji ni in serious gimitimo. Ruto nosekawo owacho maber ni judiciary omiyo independence yani gin koro gidhi tiyo kigen onge interference mo madhi wuok executive omiyo gi pesa wacho ni omedo gi pesa mar tiyo tijegi kaka judiciary. Ng'ato komak sani motere court ema biro deal kode onge president ma biro gone judge simo ni koro golo case makama. Namba ariyo okawo pesa momiyo police independence momiyo inspector general powers mag tiyo gi pesa kaka inspector general ma police sani ka investigate ng'ato to investigate ng'ato e yo maratir ma ok obedo interfered gi executive. Mano nyiso ni ng'ani nigi signs mar fight corruption. Okawo executive nikech nitie separation of powers nitie parliament ma legislature nitie executive nitie judiciary to okawo ministers magin sani koro jo migepe makosa ne nigi executive owacho ni unudhi penjo idhi penjo e parliament to udhi bedo answerable ne legislature. Koro miyo jo parliament members of parliament teko mar ng'iyo jogi ni nche wamiyo utich to ministry nini nitie kako kiti koro ibro menygi onge gimoro ni gidhi pondo. Ing'e ni opogore gi joma nie Jubilee minister machalo kaka makanyo luonge committee to jomoko kwero committee ni ok ginyal dhi e committee ko lakini sani opportunity koro ma ng'ama nyiso ni
ng'ani is ready to work for Kenyans. En ng'ama oyie tiyo ne jo Kenya kendo osenyiso science mar tiyo ne jo Kenya. Kaduoge wacho walo. Jo nyaka ng'e mokwongo ni the fact ni Owalo ni e cabinet mano en opportunity nikech en machiegni gi president. Mano nyiso ni en ubro kuodho ne president gima timore Nyanza, onyiso ni tie program makama tie gima kama modo no tim. Ni winjo kakero wacho maber niya ni gima timore ministry cha gimiluongo ni collective responsibility. Owalo nigi opportunity mar kawo minister machielo matero kata minister mandara mater konyruok na Nyanza. Namba 2, ministry mar ICT sani ngeni Kenya wacho gi kezongo ni wane gimiluongo ni global village. Sani tinde ICT matinde ni malo. Koro nyiso ni gimora mora tinde ji yudo pesa e weche mag mtandao gi. Tinde ji yudo pesa. Jominano tinde jomoko yao TikTok, jomoko content creators, yani nitie talents mopogore matinde vijende nigo manyalo kelo gi pesa. Koro Ministry of ICT gima Owalo timo ni otemo yao pap kech skunde mang'eny kata mobedo mag Nyanza, mag TVET, mag universities, odono ket ni skunde gi nyalo access, nyalo bedo gi nyalo yudo internet, kendo nyalo yudo tije gik mabeyo manyalo miyo gitiyo gi internet kata gi digital platform maber manyalo konyo gi. Kendo ICT ni bo tingo gimiluongo ni communication. Koro nyiso ni kata mana ng'ato nyalo bedo gi time mar bedo gi content iluongo na content wacho gi dholuo nang'o. Bedo gi nyalo create content weche mag TV chenro mopogore. Koro Owalo nyalo konyo ji e yore machalo kamano. To koro bedo ne minister no mar ICT no dhi konyo joluo kabisa kendo bedo gi uwezo mar ndiko kendo ji mang'eny e tich. Koro Owalo nigi tich mang'eny, wan wagone kerero kamano nikech at least odhielo joluo kata obedo ni nok ogone kura lakini onyiso ni en otiyo gi jo Kenya te. Koro Owalo en mana ni Owalo ma koro nyaka ti matek kaka ng'eyo Owalo nikech asetiyo kode kendo en ng'ama ber ma ok ochal jo moko ma joluo ma komitelo to tinde ni ok mak simo. Owalo ng'ama en loyal kendo en ng'ama ni e ground. Koro wanong'e ni Owalo bro tiyo gi jo Nyanza maber kendo bro kelo kerino ka jotere Homa Bay kendo pod Ruto biro Homa Bay, Ruto bro yao projects mopogore bodhi Siaya, obedhi Migori to konyiso ni koro Owalo ka ni Owalo kende mane government wan gi jo moko ma pod idhi migepe mopogore ji ni e line mang'eny mabro konyre go Owalo. Aya ka ngiwuok iloso gusiep ni kono Maximba ka obiera Ramogi TV. Bada penye ni simbe kende oma kusoma mana maro mulo wapo manye kendo wacho obiera Ramogi TV ka mondo mi wamanya ne kaka wanyalo dhi nyime. Sam kapok abiro iri mondo wacho ni kaka ni dang'ado omulo Otieno Ken wacho ka ne ro piny ka ntiere Kampala wacho no luo chenro kendo mor gi twak koneno deskmate mara Sama Yeko kachel koda Omulo twak emet. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni Mr. Omulo Junior koro kon jatend UT wacho ni we are no longer in campaign mode. Wacho kanyo ni we are not interested in PR and endless blame games. Wacho ni youths kaka in bende nyaka realize something which kaka youth asla itiyo godo mana kaka the sole purpose mano mar harvesting votes. Sani koro aslas kata wacho kanyo ni kata young people e cabinet ka mana rich tycoons mantiere karkacha. Mano bende ang' waduogo moniranga ni jomatino nigi thuolo mane sirkal ni mara Kenya Kwanza. Sam kama ne ang'adi kanyo kida kama dalero no Omulo cha. Omulo case ka jo winjere mogolo case oko e court okonyiso ne yodi ni onge ketho. En gima case mogol moko winji adier mare ji ok ong'eyo. Koro en gima tho natural death. Gima notimre e cases mana ntiere kuom jotelo mineno gwele migepegi no bwogo jo Kenya ni toka kero Uhuru Kenyatta chamo mane to cases ogola ma one after another, moro wuok kiny moro wuok kiny moro wuok kiny moro wuok. Koro jo Kenya nobedo gi paro mogik kata wan kaka okinde ewuoro ni ere aka DPP nyalo golo cases makamagi, cases ma serious moko mag murder, mag corruption
weche jok mano odhi otero complaints ge court gin joma mage, gin jok mage. To complaints magi tero gi, ne gin complaints moko maonge korgi attach gi, koso gin complaints mana gin genuine. To gin atwa mane mokaw negi. Ne njo kaka koro President William Samoei Ruto ochung ka wacho ni kata ng'ato nie puothi dhuoro wuoya mondo tema ng'ono winjo kata wene puodho kata ng'eni sach winjruok no ikia gima timre piny kucha. Mano miyo kata wan wawegi waparo ni nitiere kaka sirikal o interfere gi cases mana nie court. Mano miyo cases go ogol. Nikech kata judge kata magistrate ok yot mondo mi case mar murder ogol ok e court. Case mar corruption. Nikech corruption iwacho ni mwandu jo Kenya jo piny okaw. Mwandu mano okaw gi. Ng'ane ka ng'ane wacho no kawe. Koro sami golo case ni mwandu wach mwandu mono lalka. Koro gin geria kanye. Ng'adhi timo nonro mondo mi oyud kuma mwandu korie. Koro kanyo omulo jatendi to ogolo character mwang'e godo cha. Ni en ng'ama oero underhand deals. Mane magi mwane no kume. Kabiro appointment mar Eliud Owalo. Well, jo piny luo Kenya nyalo mor ni ng'ati gino kawo ket kar kanyendo. Tido ka Eliud Owalo to onge gi touch gi jo Luo Nyanza. Kata gi Nyanza region, kata gi jo Luo. Onge gi touch gi jo Luo, gi jo piny mar Luo. Koro warito ne nandu bende touch odhi tiyo maber ne jo Luo wagi. Koso en odhi tiyo ko serve master mare cha. Odhi chikawo directions mondo otima na kuma master mare onyise no tiye. To mane gima jatend piny Kenya bido wacho ni ok odarango ni oyiero ng'ato mabiro e dhot. Mane modhi rito. Ng'eni ng'ati ng'eyo gi timne, Cleophas. Ng'ati ng'eyo gi tim, ok wach miwacho. Inya chung e mbele ji wuoyo kama, lakini kidoki ko kona kamae, iyudo ka timni kedo ko timono opogre. Koro tim teach ema jo Kenya rito neno, ema jo Luo Nyanza rito neno. Docket mar ICT no aka omulo selarocha. Ober, sani piny the digital. Issues mag internet masani date mangono because the economy it's a digital economy docket no ber batek malich makaponi ng'atwa mokaw ni Eliud Owalo otiyo gi docket no maber tiyedo ka piny Luo Nyanza dhi bedo e map mar Kenya kata mane piny mangima ka obedo region ma is most digitized. Ntie ka 100,000 kilometer optic fiber installation or construction donge. Ochako no gimwelo karka. Okay? Odonjo na Kisumu, connect no fiber, odonje skunde te, odonje offices mag Luo Nyanza, okay? Osiptende mondo mini jo wamondo itimangono or you access to internet easily. Then CBC so mar CBC oken so mar bukcha waduogo rango wach mar ting ma Ezekiel Machogu nitiere go weche mag somo sani Roselande idhi chak chok pat jopiny mopogore idhi time yo machalano ko kaw kuom ng'ama osebedo kacha katiyo thuolo moro malach wacho ni thuolo mokalo sikala mokalo mano ngire George Magoha ere kako dhi bedo kar kacha pod antiere studio kanyo koro magajwang kai kodo mulo juni kachel koda Samuel Ayeko sario sero marokinyi kero koro wakaw yua moko ko duogo wadhi nyime ni mara ka watieko chuny banjo Jesu duor ntiere ka osegolo nyaka wuoche koro ikete mana kar ka waduogo pod dhi nyime kod twak maka mae koro kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki huma hinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mano doko pamo. Mano doko miel. Yae. Mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor. En chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora. To kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod wuod karungu Jilo Jamwaka. Mayo Injili Mit. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Jwang'o seduogo mana kaka ne wasingo ni karakacha to koro ote meki bende pontiere karkae ka warango gi kendo wanono ni jonon siasa ma wan gokinyi ma kawuono to wacho nade kotenre kod twak man gokinyi ma kawuono. Ote meku medo donjo nyaka e tipo matindo tindo mwaketo mano e mbui mekwa mag Ramogi TV. Nyalo rango gi kacha ni jolony to wacho ang'o ema Kileta Kinyi wacho ni tich koro nyaka to tire. Mano wache Facebook karkacha. Alphonse Omondi Jack wacho ni Ramogi TV lera ahinya kendo mor gi jonon siasa. Ondiek Salim wacho ni mago to gin mana mbaka warito tich mondo mi ochak tire. Kama chielo nitiere ote moro maor karka ma wacho ni asome kapok ochako. Wacho ni Aloka Ken wacho ni Omulo Junior sama Ruto ne chamo muma kilo 2 mano mar mogo ne en 230 kendo kanye kama ne uru bende oweye lakini sani en 332. Wacho ni so happened what happened immediately after he took over. Mara riyo penyo kanyo ni immediately he took over the power. Hike mar fuel no neno. No wacho ni mogo bende dhi bedo 100 within the next 100 days. But no chako loke to 1 year. Ang'o mano timore. Wacho ni sirikandu ni ang'o mano timore. Duok mano mana mapiyo piyo kae to wadonje thuolo mag rowere e migepe masani emana nyisi kileo ni ngene sami golo subsidy ngene chalo Ruto go cartels ngene e weche mag bando mogo tie cartels maran gigo koro ngene sami golo subsidy pesa ma magi yudo gacha benefit profit cha gime nyaka gigo koro nyaka gimed bei mondo jopiny oyuagi mondo koro duokne gi subsidy cha be gino timore be fuel koro Ruto nyaka orida iye kechembo ng'eyo ni ngima tek koro ng'eni gini en nyaka go kwania idwa konyo ng'ano sani e muda matin kosi idwa konyo situation e muda mang'eny cartels gi pod nitiere to Davis tiere pod di deal korie kaka dwarore koro gimena no sani miyo ji mbolea mondo jopur nikech koro koda golo bando oko ndi jomago biashara magolo bando Uganda mane ginyo jopur mondo jopur okos golo mazao ogol bando lakini bando gigolo mana Uganda moko gigolo kuonde ma gigolo Mexico koro ngene sama gigolo magikelo gi mabech gine penyni to giuso to gin giloso profit koro profit jomatine maloso pesa lakini sani Ruto rido iye nikech jo cartels be nyaka winjo mana matek sani jore oriteta mana matin mogo dhi dok piny nikech sani ka opur ji opuro maber mwayudo bando wayudo ganda wayudo gik mwayudo onge chiemo ka ng'eny to koro ji onge gi ji ok bi ywak aya ber wadarango thuolo mag ojende koso ne gimoro midamede weche mag mopenjo mulo mag mogo gi mauta gi Samuel wacho mulo no an gima da lero ni ni sirkal nyaka bed gi solution ke ok nyari to ni kata kapo ni en tuo wacho ni joma thogo tho athoya jomodongo waborito maber nyaka bed gi solution ma arrest the situation or gidwok nengo mar gima piny kata kapo ni gimanyo long term solution
ok dong orit long term solution mabiro kata kochopo 100 days koro gidhi kwa 1 year kendo kochopo 1 year gidhi kwa another 2 years mano sigana mokonyal miyo serikal lag Leo short term solution jo mane kech nego no mabio chiemo ntika no launch loche mang'eny mano ko nitie idhi gol gi thuolo maromo nade kejo short term Jagoro Mokejo kapok wawinjo kaka ne jotend migepe machon bende ne oloso ka gidhi kuma opogore wadani nyaka sani koro wapenjane ni thuolo mag jotend migepe matindo nyalo bedo mage beno neno gi ka kata kinyalo miya ne ranyisi aini nowachi dhi poge nus joma mine nyidhi bedo kacha 50-50 kata kamano bende noduogo loke koro ken 50-50 kata ken 5-5 kaka no beni poge thuolo mag mine bende ten migepe mopogore sani rowere mantiere kacha kata jogo machiegni gi bedo rowere akiani so ipan tuya nitiere sem bracket machalo kamano koso thuolo mag ojende bende nitiere ten migepe koso nitiere lemo moko magirito kono ing'eyo ni kiwacho weche mag ojende katiba wacho no kijana en ng'ama nigi higa 18 nyaka 35 to luore kaka ing'iyo ni ojana en ng'ama nade nikech kisiasa be ojana en ng'ama ja higa 18 nyaka ja higa 50 ing'ene mano iluongo ni youthful koro luore kaka ing'iye lakini king'iyo cabinet mar Ruto nitie joma iluongo ni fairly young but gin vijende sana but warito ni weche mag PSS to gi CAS kopo ni court odhi rule ni CAS no pod nitie to wang'ien to be gidhi bedo appointed nikech pod nitie ambassadors pod nitie PSS but an gi geno ni vijende dhi mi tije kuonde moko mantie mapod bende gintiere serikal vijende Cleophas omulo ineno weche mamit ma nyise ni gin godo ino ko chako define ni youth ni en ng'ama youthful to mane ka to mano bende wacho kama ne kaka okinde uwe mane ka constitution owacho maber ni constitution gi chik ma Kenya a youth en ng'ama between 18 years ina paga boro nyaka 35 gima ler ma wang'eyo ni cabinet mano yier ni wach mar ojende okong'i onge kijana kar kanyindo gin jomo sekadho bracket mar ojende to mana ako wacho ni we are hoping ni dockets makoro bio sector abiro mag PSS kata gi CS mago ko bio kata parastatus ambassadors go government dhi timo ngono dhi chopo singo gi mar ndiko ojende tich serikal maduong' mane mwang'iyo aya kamano pod wantiere kwa ne jotend migepe kane giloso to ne giloso yo machalo nade koro apisi mopogore okaw nyakora Mogejwang ka wantiere koda Rachel Omamo makoro wuok e migano mag tudruok gi pinje maoko mano bende ka irango kar kacha ng'ama kawo kare kanyo Alfred Mutua kama chielo Betty Maina jatend migawo mag wechego mag ohala bende koro ikawo thuolo mare kod Moses Kuria wacho ni ne nitiere loko telo mopogore to ne giloso bende moko wacho ni jogo mawuok pod gin gi thuolo mar bedo apisi gi ka gikonyo kendo ka gimedo somo paro kawuok kuomgi owinyane kaka moko kuomgi ne loso odiochieng' manyoro bang' chamo muma kendo koro ka gidonjo e chenro mopogore mag detiyo ne piny Kenya. I'm therefore delighted this afternoon to be handing over the mantle to CS Mutua. I have no doubt that CS Mutua will succeed. We want to protect the interest of every Kenyan and the lives of every Kenyan. Wakenya wako hapa, lakini Mkenya yoyote anaingia ndege, anaingia basi, anapovuka boda, anapofika nchi ya ng'ambo, yeye ni responsibility yetu sisi. I don't see how Waziri Omamo is going to sit at home. Trust me. I'm going to be one of the people lobbying for you to take a responsibility either for us in this office or for this country. You can't sit at home, madam. We can't let you sit. I know unataka kupumzika lakini the brains like yours capacity are not common in this country. We need everybody together. I'll be talking to President William Ruto that we need to bring you in 1 or 2 capacities. We've got a lot of things that need to be done in this country, even in this foreign affairs work that you know better. We are facing a serious problem of food in the country, and we will not be able to achieve that until we have really made very deliberate decisions to get our people back to the farms. For us to succeed here, and agriculture being a devolved function,
mainly the minister in charge of policy, crop and animal husbandry are in the domain of the county governments. So I'm really inviting governors to partner with us, and I want to commit my resolve to work very closely with the county governments. Sisi sasa ni Wakenya na ngoja huduma. Kama mimi ni mkulima wa kahawa, wa chai, wa maziwa. Nitaendelea kuinteract na wewe nikitafuta huduma ya fertilizer. We need to have our manufacturing based on export. That's what we are calling our export-based manufacturing. We've been having conversation with the Kenya Association of Manufacturers. I'm having discussion with my boss, with the president, about how we are going to grow our exports, to convert the Kenya Export Promotion and Branding Agency into a real investment and trade agency, like it happens to other countries like the US, like Korea. And for me to do that, we need to even invest resources. Koro isi winjo kacha ne kata ka giwuok pod nyalo many nigi lemo moko e sirkal. Magi moko ma ngaloso ka aloka ken weche mag PR kaachiel kod engineer Lazaro Kanyambok. Umulo joni acha kodi. Ingeni foreign affairs kata migepe ma inano ko wach kanyo no nigi ingeni sani gik moko change. Inano ka foreign affairs ukelo gimilongo ni diaspora affairs. Ingeni pesa ma wuok oko, jomodak oko e pinje ma oko nigi pesa mang'eny makelo revenue mang'eny e Kenya ka. To gima mora ni William Ruto notemo dino rode ma ketho pesa. Koro kopo ni diaspora affairs wangi kaka ginyalo save pesa gi. To pesa gi nyalo kelo development, nyalo kelo dongruok machalo nade. Nikech ingeni sama ng'ato oro pesa muwuok loka, nitie gik monego bed ni gikonyo. Namba 2, e foreign affairs ka e pinje ma oko nitie gimiluongo ni market. To nji winjo ka Ruto wach wuoye wach mar value addition. Kopo ni nitie products, nitie gik mwatimo e Kenya kae, ma kaka rech, rabuon, for example Luoland. Ere kaka wanyamanyo market e pinje ma oko. To magi gik monego bed ni sani foreign affairs ambassadors mibo bed appointed onego bed ni manyo no market oko mondo waus products wa mondo wayud pesa. To mane kaka wadhi yudo pesa oko. Koro ng'ama chalo kaka mamo onyalo wacho adier ni kopo no yudne kamoro onyalo bedo kata ambassador, nikech ambassadors ma Kenya ka wan ga ambassador 150. 150 kata kitero ng'ato ambassador mar kure kata bed mar Somalia kata kure. Embo dhi konyo wamanyo market, nikech ng'at machalo kaka Recho manyo mamo oseloso network gi ji mang'eny. En gi contact gi ambassadors mopogore. Namba 2 king'ino kaka wach mar Linturi, weche mag pur. Ere kaka wanyalo konyo jopur, nikech mano be gima duong' ahinya, nikech ing'e backbone mar iluongo no guru mar economy mar Kenya en pur. To pur ni ere kaka wanyalo loso go pesa, ere kaka nyalo generate revenue e Kenya kama duong'. Koro migepe mineno jogo wueno gin migepe ma gin very critical, gin gima dhi konyowa kaka jo Kenya kabisa. Ka gin tiere migepe moko ma oganda nyalo penjre ni ka moko oweyo apisi pod gidhi thuolo mar duogo. Sam, en adieri ni sirkal ka sirkal nyalo bedo ni en mana loko jotelo gibiro lewni ma giloko to gibiro mana lemo opogore. To nitie jok moko ma ponono nitiere piny kata gintiere oko to de gier mar tiyo e migepe machalo kamagi. Bende nitie thuolo mag jok ma kamano kata kwa dhi nyime kata kokalo e sirkal ma wantiere sani. Lefa sama Osiepna Alfred Mutua wuoyo, paro ma kamano bire pacha. Dong wabed sirkal ma wati umana recycling. Saka biro to jok mana ntiere kamenuoyo. Kenya nigi jok man gi ji mang'eny mariek man gujuzi maber manyalo timo tich mora ma omigi Kenya karka. Kata Recho mama koreno ka Honorable Mutua Poyoni, Alfred Mutua Poyoni, obene no chaka kamoro. Ok no yode ka ene sirikal. To nitiere ng'at mano osport e kamoro mong'eyo ni en gi potential monyalo tiyo ne jo Kenya. Koro no osetiyo maber. Otieko tije. Gima sirikal ne nyalo timo en ni jok ma kamago ginyamana manyo paro kuomgi kata ng'ado rieko kuomgi. Gima kama docket ma intiere mar foreign affairs ni. Gima kama wan gi challenge. Miwa advice, miwa rieko, ng'adno rieko.
tok ni jok makamago ema kendo giduogo e system mondo timangono mondo hotel kan tie jok man gi potential ma bende pok omi thuolo mar telo e migawo mora mora karka. Koran kwayo mara omulo kiwuoyo gi bosni kik warisai kujo mang'eny. Wamiye jok moko ma bende nigi ujuzi moromo ma be pok no omiga appointment e national government mondo gibende ginyisa jopiny wa bende go ujuzi kama. Kane President Ruto ne kelo technocrats, President Uhuru Kenyatta ne kelo technocrats, ne gin jok ma pok jo Kenya no neno face gi kamora mora, to nino ka jogo notiyo gima moro ni sani jogo wuok e sirikal to kawinjo mora mora machilo mieno ni minister kama oyudi ni nokwalo pesa kama kata gi mibadhi moro e sector mana gi telego. Koro mano ranyisi ni e Kenya kar ka pod wan gi jok ma beyo manyalo tiyo. Koro jogo mondo miyo opportunity, jok mosetiyo ka gin gibinya bedo consultants. Ka no siep ni Cleophas kata no siep ni Mulo tangeni bere sector ni kanye mo minya kora bete anya na biro kuomi mondo ngad rieko mondo mi konya timangono tiyo tijno endo. But angeni kaka Kenya wa kaka en jok makamago pod idhi timangono idhi gwene gilemo kamoro don kawono mulo. Mana ko mulango yie kodi e weche gi thoth kar. Ora darango weche gi ma opogore. Nde jatend migawo moro ma dhi donjo kendo dhi tiyo machiegni bende gi apis mar jalok jatend piny Kenya. Mano ka warango mana mochung' ne weche go mag riwruok mag pinje Afrika ma ugwe mano EAC kaachiel koda mano bende pinje motuo mano nyalo bedo kacha no to tenadiere ni sani kata Afrika ka nitiere kuonde makalo e oro mager ahinya. Ipani ting mane ma nitiere go maduong' ahinya nikech bende nyawadi mochung' ne weche go mag wacho ni mag bunge kaachiel koda weche go mag le bende mano korango nyadendi Soipan Tuya ma bende en gi ting mar neno ni adieri lecture ochopo kare. Lek no mar neno ni bunge ma pacho kae ochopo moyo wata malo par. Mano bende ka warango ni kochopo higa no mar 2030. Ting mag jatend migawo mochung' ne riwruok mag pinje Afrika ma ugwe kod pinje bende ma otuo kata counties bende motuo dhi bedo kata korango mantiere wacho ni horn mar Afrika odhi time yo machalo nade ka orango tudruok ma kamano. Ng'eni minister no nyaka bed gi tich mang'eny. Ng'eni gimono biro gimiluongo ni East African Integration, East African Community Integration, yani ma ninyiso ni wan kaka jo East Africa ing'eni wan watimo ohala, one trade partners, to nitie kaka wakonyore. Ing'eni kwa dino Mombasa, port wa Mombasa, onge kaka jo Uganda nyalo yudo gigegi magichamo. Ng'eni kaka watudore, nitie kaka wakonyore, wachalo jirande. Koro jirande waka nitie gik monego bed ni timo mang'eny. Mokwongo ni ere kaka wanyalo golo wabed gi free trade area. Wanyalo bedo gi ni ka nitie gige wamogolo Kenya ka to wanyalo donjo Uganda maonge chike moko matek matamo watimo ohala Uganda. Ere kaka wanyalo gojo weche mag ushuru nikech onge kaka inyalo chulo ushuru Kenya ka to kendo idhi chulo ushuru Uganda kendo chulo ushuru Rwanda. Ok inyal timo biashara kaka dwarore. Koro magi gik monego bed ni timore ma en gi tich ni odhi ng'iyo nitere kaka gige wa mwa lose Kenya ka kata gige wa products wa mag pur ere kaka wanyalo uso gi Uganda, ere kaka wanyalo konyore gi jogo. Kendo e weche mag oro ng'eni en gi tich mang'eny nikech gima timore ni nyaka odhi ong'i climate change, weche mag climate change, ere kaka ji nyalo pidho yiende mang'eny mondo koro orogi biro nikech iyudo ka climate change upogore. Koro magi gik manego bed ni gidhi timo sana mondo jopiny okonyre. Koro sama climate change ma lokore, yamo lokore, to idhi yudo ka nitie kaka wanyalo konyo kendo jopiny nyalo konyre mok gi ywak. Koro en gi tich kabisa. To Soipan ing'ene weche mag le, weche mag forest, ineno ka sani Ruto nowacho ni nyaka wapidh yiende. Ting'ene yiende no kipidho kaka wacho ni 1 billion ji at least jochul pidh yiende 100. Koro nyiso ni kwa pidho yiende to wabo bedo gi iluongo ni reserve weche mag koth. Ing'eni nitie kaka science oketo ni kipidho yiende to yiende kelo climate change minyalo ka koth koro chue.
Koro mano bro miyo Kenya wakae nikech iyudo ka Kenya wakae e weche mag forest ji ong'ado yiende sana miyudo ka koro onge kaka koth nyalo chwe. Koro Soipan nigi tich matek mar make sure ni ji opidho yiende kuonde mopogore opogore. To yiende kineno kaka oro ni be miyo le wa tho kabisa. Kendo nitie joma be timo biashara gi weche mag le. To le no ema joma wuok e pinje maoko mabiro neno le Kenya ka kelo nwago pesa. Koro en nyaka warit lewa ma jomoko ma ng'ado iluongo ni tung liech uso China, joma ng'ado gik moko manego kwach, kao pien kwach iloso go wuoche. Koro mago nyaka gibed protected mondo oyud tourists mopogore opogore mabiro kelo no revenue e Kenya. Erokamano Daniel waring mapiyo dakika 5 modong' ni mondo mi watiek go ada winjo wach ni kotenre kod weche mag somo gi mag CBC inyalo medo mano pach Machogu makoro stamo ma Ezekiel Machogu nibedo jatend migawo mag weche mag somo to donje kinde moro ma CBC yudo ng'ur ka wuok kuom jonyuol kod jodito moko bende mane sekta mar somo ka koro gichako choko pat jopiny. Geno nitiere ni tich odhi timo e kinde ma CBC bende chal ka gima gino ma oselieki ni pod odhi bedo ok dhi gole kaka nilieko kanyo mokwongo. Cleophas mana dieri ngeni ndalo campaigns no ka jo Kenya kwanza no wacho ni CBC rach ka gidonjo gidhi gole ni giwacho gima ng'eny kabisa. But korka sani gino reality ni CBC ber. En mana ni CBC nyaka losie ma duol manoket madhi tayo chenro mag loso weche mag CBC ni onego beni tiyo mapiyo mondo miyo pinye Kenya yu direction. Sani jo grade 6 masani dhi timo penj assessment pod schools kiani jogi dhi transition nango nikech po skunde mang'eny ok ong'eyo ni jo grade 6 gidhi retain gi e schools magintiere ni koso gidhi bede donje schools mage. Okay, pod gikiani gidhi gol gidhi secondary schools koso gidhi donge primary schools mago weche ma pod jopuonje pod ok ong'e maber kata kidhi wuothe schools mang'eny pod confusion nitiere. Tiyudo ka task force to mi dweche auchiel gi rumo gimoro dwe mar 4 kar kanyendo higa manyien. To ineno ka jo grade 6 gondo beni chopo donje next level higa manyien January kochakre. Koro in the meantime kata sama pod gidhi mbele gi nonro mar task force ni yudo opinions mag jo piny onego gi chiw direction manyiso schools direction kaka jo grade 6 the transition ka jo grade 3 bende the transition. Gimonego ng'i matek en wach mar garama mar CBC. Garama CBC ng'eny. Jonyuol negi pek e wach mar CBC ni. Pesa midwaro jonyuol matiyogo somo puonjo nyathi e CBC curriculum ng'eny. Koro mano onego beno gi review. Gima nyakwayo jopiny ni gidhi giwuog oko gidhi gichiw pachgi ne task force ni mondo wabed gimiwa report maber wadhi konyo somo ma Kenya karka. Erokamano ahinya wadani watieki to koro ka watieko wada winjo mana wach mogik mano kawuok kuom welo man go kawuono Mulo Junior kaachiel koda Samuel Ayeko Okil Kamaloka ka warango wach mogik to ang' utieko mana ka uchiwo ote maru bende ne Dr. Joseph Kinyua. Joseph Kinyua osetiyo kacha thuolo maromo higni 44 to higni 70 ka koro owuok sani kendo ka okare koda jalno kanyo ni Felix Kosgei madhi bedo kacha jatend jotije kata jot mar jatend piny Kenya kaachiel koda mochung' ne jatend jotije bende mantiere alwora no mar en mokoro kawo kara Joseph Kinyua wuok mare bang' higni 44 tiende nang'o ne telo magwa ma Kenya nikech nyaka dakika mogik kacha ka ochiwo telo ni ng'ama kawo kare. Cleo, erokamano nitie gima adwa correct ni CBC onego be jo task force onego be ni golo report by January. Mano e directive momigi. To ineno ka nitie joma notimo ga home science, art and craft, jogo ne ing'eni iluongo ni competency mano nyiso ni ing'eyo ne jogi skills magigo magiwuok e school onego be ni sani ka ji wuok osesomo
jibedo gi skills yani ng'iyo ni to ang'o minyalo timo gi lweti kata ka en tedo kata ka nang'o ke sani joma notimo physics joma notimo gik machalo chemistry ng'ato nie ot onge gima nyalo timo gi gigo koro kaka wache no ana support ni jonyuol wuo oko kendo ma gima dhi beto kinywa en ng'ama osetiyo ne sirikal kendo en ng'ama nyalo wacho ne en ng'ama loyal en ng'ama nong'e tije kendo onge siasa onge chieng' mano chung' wacho ni ana support Azimio kata support Kenya Kwanza mane kako onego bed ni jotend sirikal joma tiyo e sirikal onego bed ni bedo itiyo ne jopiny tich momino nikech osetiyo higni mang'eny kendo en ng'ama wamiyo luoro kabisa owuok gi expertise gi experience mang'eny ma onego bed ni embo mentor jomoko kendo mane gimoko yokosgi ni embo tiyo kaka kinywa ncha tiyo kinywa ncha otiyo gi lony kendo gi integrity maber ma oko ng'iyo kata ke ndiko jotije kik gindik tije ni nitie community achiel mindiko jomini bo ndik tije ondika tije mowuok kuonde mopogore opogore kaluwore gi gik ma gisomo. Erokamano ahinya. 30 seconds. Sam. Wach mar mogik en mipenjo wach mar kinywa anya mana gone erokamano kuom tiyo maber mosetiyo ne jo Kenya. I wish him happy retirement. Nyasaye omiye ngima matut malach mondo miyo jo Kenya mondo obed gi mor ka gineno ng'ama osetiyo negi pod ngima ginyalo dok ire kod manyo paro rieko matut mondo mi gitigo kuondegi. Gima datemo wacho katieko en ni sirikal manyien modonjo jo Kenya hinyre jo Kenya ywak jo Kenya ngima tek Kenya thuolo onge gitim gima ginyatimo within the shortest time possible mondo mi ja Kenya oyud chiemo maber e mesa. To jotendwa ma joluo Nyanza kik ubed mabor gi sirikal beduru machiegni gi sirikal mondo mi ukelnwa kony but ok wacho mondo koro ubed iluongo nang'o buti likas jokma mogo chong gi piny ka nyaka uketgi on check nyaka ng'igi kama dhi marach nyaka kwergi jo Azimio sani koro oseyangre ni une minority leaders in parliament koro nyaka utiu tiju mar oversight mar government kamano. Agonero kamano enya wakili Samuel Ayeko kumulituma to korera mo TV kinyi makawuono kachel koda in omulo juna nyakora mo gejwa in bende wan kodi kendo agoniero kamano jogo duto mano chopo kodwa kachel e chenro ma opogoro ro kinyaka sani agoniero kamano Morindar neno waka entiere Busiero kamano Rubara Musa TZ New wacho kanyo ni kawuono stream kan Kenya mana kasarani kae season zero kamana enya Moses Olwanda neno waka entiere Lakisama erokamano Duda Sele neno waka entiere Juja Kiambu erokamano Nyarkindu Cleophas Amore chel maropeny ruaka an ruaka Nairobi erokamano Pinto Gama Kokelo wacho ni aneno chenro kantiere Mombasa na mchumbi mosna jofwambo duto mag grupe Sharono Ngao kod Joyce kachel koda wacho kanyo ni Riko Kizito mabede kelo niga kodwa kachel enono magazet erokamano enya Dano Yugi aonge gazet mar Daily Nation kod The Standard chekna urutije molande Omabei County kae mondo mi kiyie wor na inbox na kata namba na nyakora mugajwang aya so mugazet nyiew gazet momori kinde duto Damari Kensi erokamano enya ibende no kentie Choka Republic erokamano Dennis Otieno bende neno wacho ni Nairobi karkae nyar japuonja Chozi neno wako wuok Meru County erokamano waketung piny Kenya nyinga Cleophas Locha goniro kamano nyaka duche machielo kabur kendo ni twak mokwongo mano maru piny chieng' wuok tich sa achiel nyaka sa ariyo kapok kaka wanene ochake chieng' wuok tich koro ikete kae kinde duto madonjo mano en chenro mar ng'ejo thumbewa Joyce Oduor ntiere karka wendo bende osechopo koro ikete mana kane mar wade miel nyaka sa adek kochopo to walore sa ariyo gi nus osechopo orite masani. Wadhi wuoyo kanye onge kuma dhiye dong nisenkona ni anya biro odi ka sa saya madwaro makata nyarugo pinye ot kai ase biro ya udhota donge
Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, sa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Bwana wangu nitakuimbia. Mano doko pamo. Mano doko miel. Yae, mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana Injili kalo kod nyarasembo. Roda Nyarkokitmo kokikore gi jaseme. Ken the DJ kod wuod Karungu Jilo Jamwaka. Mayo Injili mit. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Monego watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building mo network gi the health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. 3, 2, 1. Ngeso ka ngeso chakre sa 3 okinyi en seche mag roho mar nyithindo. Wayudo weche mamoro nyithindo kaka Talanta, tuko full top, kimaso, Kitendawili, koda lunga. Wasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, kanwa sigani mamitna. chuo gik moko, kod tedo. Turu kodwa ngeso ka ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos, kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Gata sim tupo side. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Wach manadi mamiyo aparo nyabama ndote kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Cheki fala mekam na mezubana na cheki ya kisubari mambaru nimekam nimeja.
miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. It's Gina on the beat.